Oyawre nya kwa Ramogi jwang kamoro moro ma intiere okinyi machielo dwe ndalo 28 dwe mar 10 higa mar 2024 ma en kaka wanene chenro makende ma bende fuono kendo tuomo weche mopogore opogore mamulo ngimani kaka janeno kendo jawinjo pani ma chenro mabiro ni Ramogi FM kod Ramogi TV achiel kachiel okinyi ma kawuono ni an kod mor mogundho mar bedo kodi nyaka Ramogi nyaka saa 4 mar wang'o nyango kapok akawo thuolo madhi nyime en goniero kamano maduong' ahinya kuom bedo kodwa kinde ka kinde kuom neno chenro kendo winjo chenro ni mabiro ni juma ka juma. Kuom thuolo ni bende akawo thuolo makende mar timo mos ni okwana bed kod Fredo Gweno Governor kalore kod adich mok nyal geng' Roslyn Obala kachiel kod bende J Bonyo Senior ma nonego beni wabedo go kawuono to kata kamano kaloro kod mano mok nyal geng' ok wana bed kodgi. Kawuono wan tiere kod wendo machielo ma bende biro konyo funo mokuom weche ma bende wan go kachiel kuom gi osebedo kodwa ka kinde mokalo chien jagoro maduong' mar KUJ Eric Oduor kachiel kod Luka Wich. Oyawre Ogaye. Oyawre Victor. Nyasaye oriti maber ahinya. Nyasaye orita maber. Ami thuolo mondo ichiwe nondi ni Luka Wich to en ng'a? Erokamano. Apani mae kuongo na biro kaka wanene. Do abedo kalowega mang'eny. An iluonga ni Luka Wich. Okay. An jandiko e gazet mar The Star. E fwambo wa kaendi. To kawacho background nata wuok kamiluongo ni Kano. Ahero Ombaka. Yeah. Kakolombaka. Yeah. Ini Ogaye. Ane Ogaye mar jofwambo. Pod giwe ane Ogaye mar jofwambo mangima. Erokamano ahinya Luka Wich. Luka Wich ing'eni en jandiko mathothne ndiko weche matimore e bunge. Kendo achiel kuom jofwambo gi keyo mane e bwo mabul mar Kenya Parliamentary Reporters Association makelo kanyakla. Erokamano ahinya. Koro weche mag bunge tek isomo oboke mar The Star nyaka ne byline mar Luka Wich kata mana weche mamoko mag siasa matimore gi weche mag dongruok mar oganda nikech ni magi te weche ma bende winjo ka DC. En ang'o hie mano ketie paw fwambo gi keyo? Paw fwambo gi keyo ni ne ochakore chon. Anyalo paro ka natin to baba na mane osenindo chien kacha kano biro gi gazet to apani wang'e ne ok nen maber. Koro nomiya gazet tasomone to ji ling sechego ji teo ling tasomone nachako gini e klasa 5-6 kamae kabirogo mapo mana ka koro achak gini koro bedo na mamit. Apani no kanyo mane abede gi meluma mar ndiko kaka gik mana somogo. Yeah. Okay. Erokamano ahinya. Ma koro juoki. Koro mae awacho ni juogi mane wuora nowena. Erokamano ahinya. Paw fwambo ka beto yarore ahinya. En kidieny mane mar paw fwambo kama nie chunyi ahinya? Wan gi weche mag science, agriculture, teknolojia, weche mag ohala, gi weche mag siasa gi mamoko bende. Tuke bende. Kawuono maika mar 12 paw fwambo ka nyaka nadonji. Nadonjo gimoro 2012. Okay. To asebedo ka an mane weche mag siasa. Andiko weche mag siasa mathurka ema asebedo katimo gi weche mag governance gi devolution kata devolution kata serikal mar kor gwenge gi weche mag siasa gi weche mag parliament. Kanye masebedo ka ndike ahinya kuom higni 12 go duto masebedo ka antiere kaendi. Erokamano ahinya kuom miwa nondi mar arieka ka jafwambo gi keyo matuklu. En jakanyo bende mar Media Council of Kenya opuodhe ma koro nyiso ni oyiene tie Kenya kata mana oko mar piny Kenya kaloro kod apuoth ma opuodhe gi Media Council of Kenya kaka achiel kuom jondiko mathiring'inyi e Kenya ka nyaka Ramogi jwang'. Wada chaka nyawadwa Eric Oduor biro bedo kodwa bang' kinde manok kende nyaka Ramogi jwang' weche thoth ka okinyi ma bende piny mar Kapsea chakore ayanga okinyi ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag somo ne oyawo chenro ni saa 12 mar okinyi ma kawuono ka bende jopuonjre Kenya ka mangima malawna 900 gi wiye igeno ni kawuono dhi nyime kod penj margi mano chakore saa 2 kak mar okinyi. Ma timore ka bende weche mag arita osebedo ka nitiere penj mar KCSE bende nochakore juma mokalo chien ka koro to kukune biro bedo giko dwe mar 11 higani. Jonyuol bende ywak ni wang'ni thuolo mar loro sikunde dweche 2 gi ndalo moko masanje wiye kanyo dhi bedo negi marabora kabisa. Jonyuol joywak ni to wadhi bedo gi nyithindo gi nade e mier to gima duong' moloyo
en kao thuolo makende mar kwayo hawi maber ahinya ne jopuonje duto te mabende chako penj margi mar kapsea kawuono. Akao thuolo mar kwayo ne wuoda iluongo ni Juan Adams Otieno Jakobuya ma bende sani ang'eyo ni en e klas somo Rofin Academy kama bende otime penj mare kawuono gi jowetege mamoko. Wakwayo hawi maber ne Jakobuya kodhi timo penj kendo wakwayo ne nyithindo duto madhi timo penj mar kapsea mosechakore sechegi. Ambe aonge pokacho wuoda onge nyathina matimo penj lakini nitiere ji mang'eny matimo penj mawacho ni akwane gi hawi maber nyithindo duto matimo penj mbaka primary school kanyo ng'eni mane atime penj kata Nyamasao primary school gi Nyomwaro primary school mago skunde moluora dala kocha chande to kod nyithindo duto mobet matimo penj kawuono maromo chiegni 1 million wakwayo ne gi hawi maber wakwayo ne gi paro maliwe kinde magidhi timo penj ndalo adekni wakwayo ne gi ngima maber ng'eni weche mag tuoche gi nyalo biro koro wakwayo ne gi ngima maber bende wan bende wakwayo mondo wamigi alwora maber weche mag thum mag disco kane wanyalo nyono piny dwe ni kende ka gisetieko nyaka jo KCSE to koro ji nyalo mana dhi nyalo mana dhi mbele gi ngimagi to sani to wanyon matin wakwayo bende ne jo KCSE manyocho osechako timo penj wik mokadho to pod gibiro timo nyaka tarik 22 wakwayo ne gi mana hawi maber kendo waketo gi e lwet Jehova Nyasaye mondo ne paro maber ka gidhi timo penj bang' somo higni mararieya. Ing'eni gini obire kinde ma bende nek nyocho lando gund chike moko matek ndwari magiwacho ni biro konyo geng'o kuo mar penj kinonogi gin weche mbaka mosebedo ka gore magi be biro konyowa duoko chien kuo mar penj mosebedo ka nitiere midhiero maduong' mosebedo komako piny Kenya ni. Wach penj to osebedo matek chien kacha. Inyalo paro moloyo KCSE iyudo ka skul achiel ji te oyudo A. Nyalo timore lakini iyudo kata ka skundni kata king'iye to ibedo gi question mark. Koro apani chike manyoro jatend ministry mar puonj okelo machalo kaka weche mag simu ma simo sani koro kata center managers ka koro headmaster ng'eni chien kacha cha niwene headmasters ema bet gi simu to supervisor gin vigilators ema ne bet maonge simu sani koro bwo chike manyien gi kata center manager ok bed gi simu idwa ni simu kuchopo tikawo tiloko gi kamoro nyakang penj room apani mano endo nikech kane ng'iyo kane tim nonro maber kata kane report ne obire bunge kacha niyudo ni most cases mane omaki ne gin mane oting'o ni go penj picha ioro kuonde moko to timore koro apani maendi ka dipo ni obedo implemented kata otime kaka opare maonge ng'ama nigi simu e examination center to nyalo konyo duoko chien kuo mar penj mosebedo konya chien kacha cha. Erokamano. Onye kaka jatend migawo mochung' ne weche mag somo ne oloso e wach mar chakruok mar penj kawuono gi penj mosebedo kadhi nyime Kenya kama ngima. Ensuring that, for instance, the exams that we are going to do this year are credible. And I've stated and I'll state it again here today. If you involve yourself in any malpractice in the exams, we are going to take very serious criminal action against you, including we've requested that we be given special courts so that when you are found to have involved yourself in any malpractice, your cases will be sorted out within 3 months and you'll go to jail. And after that, you'll never work in this country in any sector. We will be creating a register to ensure that we put you in there akin to what is in the West and akin to what is in the compliance certificates that are issued by the police and by KRA. If you do not get compliance from the ministry, then you will not work anywhere. Mano waziri kaloso motegno ahinya wach mar kuo mar penj ni. Oko gima wende it oganda jo Kenya kata mana joma ne oseto migawo no nosewuoyo motegno kamano to neno ka gima pok waneno chweny moro wach mar keto gigi e tim.
Apani Victor kanyo ema shido sebede. Nitiere chike mabeyo manyalo thiro tim mar kuo mar penj. Okay. Kuo mar penj ok en gima ber. Nikech iyudo ka nyithindo mosesomo maber to koro njowadgi ma seche moko onego bed ni giyombo kata giyudo thuolo mar dhi university to koro imiyo penj. Koro iyudo kotelo negi otieko slots mane nyithindo mane osomo maber mane ochikore gi somo tir. Koro ok yud thuolo. Koro iyudo ka thuolo odhi ne joma okwalo penj. Koro apani ka chikegi inyalo tim maber nikech nyithindo ok okwal penj kendgi. Okay. Nyithindo ikonyo gi jomochung' ne penj magin jopuonj. Jopuonj ema chung' ne penj. Police to koro keto mana security. Jopuonj ema kwalo penj to miyo nyithindo. Omiyo ka jatend migawo wacho ni koro koyudi Victor in center manager idonje weche mag kwalo penj to iteri e doho moro moteng yore ne wachno. Kasto bende ok en ni ji dhi yalo lolo ma ng'ato yalo kia apil to higni madhi bang' dweche adek to wachni oburo setieki ibedo blacklisted onge kama inyalo tiye idoka doka kobuya kachacha koro ing'iyang'iya nendi onge kama tieni bedo blacklisted onge kama inyalo tiye mar serikal. Olor ni yore te. Olor ni yore te. Apani mano nyalo thiro kuo mar penj mosebedo e Kenya kae. Erokamano nya. Luka Wicho wacho wach mangima mokalo ni nyaka oket lwasi bende maber, thumbe mag nyatiedero mag disco gi wanyalo weyo gi waket gi tenge nyaka wachiw thuolo gi lwasi maber ne penje madongo mag KEPSEA kanyakla kod KCSE. Midhiero machielo en wach mar arita king'iyo gwenge mag Baringo ok osebedo mayot ahinya. Owinjore kaka weche mag Baringo, weche mag arita osebedo kachalo e kinde mabende koro penj ma class grade 6 chakore yanga kawuono gi penj mar KCSE. All our primary schools and secondary schools are now open in Saimosoi and Bartabo wards. All our primary and secondary schools are open and they are operating and they will do their exam. We only ask you, the security people, to beef up security during this period of examination to avoid incidences like last year where the children of Ngaratuko was sprayed with bullets. So this time round, since there is order, please ensure that the examinations go on properly uninterrupted. Naamini ya kwamba usalama imewekwa ya kutosha na naamini ya kwamba ile usalama tumekuwa naye itaendelea na mambo ya mitihani itaendelea kwa njia nzuri. Chal mar weche e county ma Baringo kaloro kod weche mag penj. Yie mondo akaw thuolo mar wako SG Eric Oduor ma bende en ogaye marwa kamachielo. Nyocha wacho ni riwruok mar jofwambo gi keyo en gima duong' ahinya. Kuom mano owacho ni duongo jigala moro mar budho moro tarik 21 dwe mar 11 higa ni oyawore iluongo ni Eric Oduor SG. Erokamano kabisa Victor, oyawore ahinya neno kawuono kelo Luka Wich bende bede e mesa ni. Kamano. Oteme konyowa ng'eyo nto weche gi chal nade pacho ka. Aduogo erokamano kuom luonga kaka wanene kendo. Erokamano. Ndalo mang'eny higa mokalo te ok ibiro. Ndalo mang'eny ne nwabiro ka diere mane watimo yiero ma 22. Ng'ene kaka nobedo cha. Koro ne weche bedo mang'eny koro wacho samoro bende idhi piny matin kipimo kaka weche dhi kendo ka gweng' dhi. Lakini malo ni wuotho serita kendo ngima kendo an kare. Ne wan ng'iyo wach mar chakruok mar penj kawuono mar KEPSEA. Sirkal obiro gi chike moko ma giwacho ni biro konyo geng'o weche mag kuo mar penj. Gin weche mosewinjo chien kocha ichak inuoge kawuono. Ang'o madhi bedo mopogore wang'? Gimoro neno mopogore ni mokwongo ng'e ni penj moro madhi mar KEPSEA cha ng'en macha to ok en minyalo kwale nikech en gima osebedo kadhi mbele kuom ndalo ma puonjre osebedo kadhi e skul, lakini mara KCSE cha to pod wadwa neno nikech sirkal osechiko sirkal samoro siemo wang' ji ni gino ok dhi timre wadhi bedo matek gi jogo madhi yud kokwalo penj tido wagio gin kaka bedo ka timre cha pod dhi mbele. Koro aparo ni waboneno sani wanyalo wacho ni wakete wang'wa wanega sirkal dhi timo kaka giwacho nikech gisebedo wacho kwano pile onge dichieng' moro ma sirkal osewacho ni wang' ni wadhi yie ne jopuonjre okwal penj gisebedo gisiemo wang' ji matek ni ng'ama okwalo penj
bo neno wang lakini pod yudo ka ji kwalo piny koro wadwa neno ni to kaka giwache ne be odhi timre ka giwache no erokamano obiro wegi kanya kod Mugajwang ka wachako wach maduong' ma bende waluwo kawuono en ni jalup jatend piny Kenya Mothicho Rigathi Gachagua neno ka gima midhiero pod ochako make kendo dibed ni en ngero ma joluo wacho ni en thotho pi ma gimoro amora miyudo inyalo gerie koso dobed nang'o ma alure koda buche moko ma en owuon ne omake doho ma gikone en oruombore piny kokalo kuom jong'ad buche adek ma osebedo ka winjo buche no motelo ne mano nyakwar Mugajwang kinde mag Rigathi Gachagua ne dwaro ni doho gol chik ma tamo jalup Chief Justice mondo ni onge kod teko gi thuolo mar chik mar yiero aput mag jong'ad buche manyalo ng'ado kes manyocha gi winjo ni bura machielo en wach mar okindege mar dhiro jong'ad buche adekgo ni ariyo kuomgi nitiere kaka gin gi tudruok gi weg kata joma kes nomako mane gigombo ni ka giyie giwuok oko mondo mi many bench moro machielo mondo winj kes makamago magi duto ne otore e Luanda ka okinde mag Rigathi Gachagua nowacho ni ji orome court of appeal dhi bedo nade winjo naka kaka weche nobedo nyakwar Mugajwang. A very close relationship between one of your lordships, the Honorable Judge Mrima, and the Speaker of the National Assembly, who is the Speaker of the Senate, who is a member of here. That close relationship, according to the petitioners, is one that ought to have been disclosed to assist us to respond, set out the nature of that relationship and where it is expounded in the affidavit. That the Honorable Judge and the fourth respondent, Speaker of the Senate, are very close friends as demonstrated as here under. One, the respondent attended the wedding ceremony of the judge and they took a photograph with him. Number two, linked to the affidavit sworn in petition 015. Paragraph 16, that Lady Justice Mugambi is convicted as she should recuse herself as she was Mr. Kithora Kindiki's LLM student at Moi University. We have no LLM program at Moi University. Made recklessly, without any factual basis, and I think that what an ethical advocate of the Honorable Court should do is to start by saying, I apologize to her leadership for these allegations that are contained in a document that bears my signature. Of the Kenyan population, which will not be happy to hear you sit and listen to this case at all. A professional person is entitled to an independent professional existence. Be it the husband, be it the wife, be it siblings, be it children, they have independent professional, and I am shocked that that can be a ground. The applications for recusals are hereby disallowed. The petitioners are hereby granted leave to file and serve amended petitions. The said applications in one above are hereby fixed for hearing on 29th of October 2024 at 10 a.m. in this court. Kiny oganda jo Kenya bro luwo gima timore mano presiding judge Justice Fred Ogola ka loso bura mane ong'ade juma mokalo chien jomadongo ma wach ma bende iye tek tweta abro chako dis SG neno ka gima Rigathi Gachagua thotho pikoso. Aparo ni gini omere samoro noko paro ni gini nyachopo kama ochopeni nikech king'iyo kata kaka kinde mage osebedo ka wuoye e doho kacha tineno ka gionge facts. Inyalo yudo kamoro nowacho ni jaji achiel kuom gin gi tudruok matut gi jaode koro ok onego bed ni obede kesi ni. Mar ariyo giwacho ni jaji achiel ne osomo Moi University kama ne pok osomo. Koro gigi duto king'iyo tiyudo ka onge facts, onge evidence nikech court kidhiye to nyaka bed gi evidence matut ma ikonyi godo. Koro ok ane ka en gi kamoro manyalo konye. Aparo ni ka doho duogo kaka ne gilando ni gidhi duogo mbele kacha to wanyalo neno ka koro kendo weche nyalo lokore kendo. Look, en kwano mane okinde mag Rigathi Gachagua ne goyo jomo kale court. Ne gitemo thuo court gi jopiny koso nang'. Victor, aparo ni okinde mag deputy president temo
temo tiyo gi court mondo ochor thuolo ma jalup ker nigo e ofis. Delaying tactics. Nikech ineno ka po kata kochak kes, nikech kes mane entie ni kes monego bed ni giwinjo en ni Kindiki dhi chamo muma koso oyo. To kapok ma winji to gisekelo weche ariyo madongo. Mokwongo ni gikelo ka gipingo gima ne jalup mar Chief Justice oloso goda kut mag judges mane winjo kesni. Maendi okawo ndalo ariyo koto go piny. Kapok koto moni chak zibet chak gikelo wach mar ni judges gi nitiere kaka gin gi tudruok gi jomoko mane i kesni. Kendo gidwaro ni judges adegi mondo kik bed e bench ka winjo kesni. Mano bendo okawo ndalo ariyo koto go oko. Koro gin chala joma dwani ochor kaka nyalore thuolo ma jalup ker bedo godo ofis. Nikech oma ni owe thuolo matin mar ni ogol wach mar mane ing'eni gima chak kanyo endo chak bende king'iyego maber to nyiso ni gionge kes. Tich ang'wen mano week makocha kane Senate otieko tije ne giringe court ka giwacho ni gini gidware mondo kete agent, okete under certificate of agency mondo winj wachne piyo kaka nyalore mondo geng' swearing in kik timre. Koro kosemigi ma koro agency ni olal Victor. Agency ni koro lal, koro ji wuotha kopuk mos. Ji wuotha mos. Makata agency mane giringo go tich ang'wen ni onge. To aparo ni kiwinjo kata kaka judges wuoyo apano osefwenyogi. Kendo kiny tich ariyo aparo ni jo Kenya dhi yudo wach maber kaka kes ni dhi nyime. To aparo ni gina joma buy time, gina joma temo mondo giti gi otogoro mora mantie doho mondo jatendgi obedi ofis mang'eny kaka nyalore, kaka ginyalo. In fact, kiwinjo pachgi ka ni winjo Dunstan Omari kaka wuoyo, nowacho ni kes ni nyalo kawo kata higni 3. Apani mano ende gima gitemo timo. Hero kamano. Rigathi Gachagua kwayo jo Kenya ni mondo lamne president mondo Nyasaye omiye rieko kaka onyalo rito piny Kenya maber. Weche mag usuru bembo jo Kenya, weche mag health ka bendo ruombore piny. King'iyo tactics ma Gachagua osebedo katiyo godo, otemo appeal to emotions mag jopiny. Otemo mondo tugi pach jopiny, mondo jopiny onene en ng'ama isando. En ng'ama ogore ne William Ruto ka gidwaro ombulu higa mar 2022. To koro ka giseyudo kom to koro iriembe kom mondo omi ng'at machielo to notiyo. Koro otemo mondo owin pach jopiny mondo jopiny obed kode. Taparo ni jopiny be no se move on. Jopiny ng'eni chunygi bende tin kaka gino oseyuare, jopiny nose move on ni piny kaka chalre achala kaka dhiga mbele. Koro aparo ni tactics mane otemo tiyo kata strategy mane jogo oketo ne piny ok konye. Omineno ka thumo mere court kacha osiko kolala mokwongo nolal ka nodwaro ni jalup CJ ok nyal keto bench mar judges ka mano nolal. Kendo chako yudo mar ariyo kodhi ni judges ariyo gi kik bed winj kes ni kendo mano nyolal. Koro aparo kochopo kiny ema koro inyalo duong' musumar mogik e sanduge mondo koro tich odhi mbele. Nikech aparo ni jo Kenya ose move on nikech ot mar od bura bunge National Assembly nosepuodho Kindiki ni ema koro dhi kawo komeno. Koro gimodong' kacha en mana ni Kindiki chamo muma ma koro conservatory order moro mane giyudo Kerugoya cha kogol boket thenge kes to bro dhi mbele. Koro kata higni 3 ma gidwaro ni kes bo dhi mbele no bro dhi mbele, lakini bro dhi mbele ka en ok koyo to Kindiki ni office. To Victor, aneno ka jalup ker nyoro ko wuoye thika kucho to owacho ni mondo lamne ne rais. King'iyo to ng'ama dwaro lamo ni ahinya. Hapa ni thoth jo Kenya ng'e ng'ama dwaro lamo kata gian to koro en mani en siasa. Aparo ni wach mar impeachment ni bende obwogo jalup ker. Ne okone gini kabiro. Nowe ni gina gik midhi tim ka chopo sa to rais biro kono jogo ni weu wachni. Tapa ni nitiere kaka nodonje kur rais ma apani wachno jo Kenya pok ofwenyo ni ang'owa mane timre kabisa. Nikech weche mane Mutuse otere godo e nyim National Assembly gi Senate ka
ok apar ni mago e wach. Aparo ni nitie kaka nodonjo e chuny rais ma mos jo Kenya biro ng'eyo gima nochwanyo ji ariyogi. Amenyi Victor, Yes. asegabedo kawacho kata kadiere mane watemo kusayo oganda mag luon mondo wauguru oko mondo wakaw loch. Loch mit, telo mit. Emo mineno ka ng'ieni ywag, ineno ka otemo laro kodwa weyo, telo mit. Ineno ka njano ng'iyo ni kiuchiewo kinyi tiyudo ka ji polise opangre idalani kanyo. Ini goni mana sarut, tiyawo ni mtoka, tidonjo, tibet, yudo ka ndara neno se yue, onge kata mtoka mora mane ndara kanyo. Sani koro nyaka obed kodwa e jam. Sani en bende koro sama olornwa jam dwan kode kanyo. Sani jok moko mako chuno koyaw ne mtoka tiyudo ka yawo kariba par ringe toke koluore go. Sani mago onge. Koro yudo ka mago sani imiyudo ka koro goye, yudo ka koro goye gimbin. To koro ang'o matimre. Koro mondo sama wiye pache nyalo lal. Emo nyalo paro ni kar lemne to kar lemni ker. Nikech biro dwaro mondo thu jopiny gi ker. Lakini kidwaro ng'ama dwaro lamo, en modwaro lamo nikech sani koro kuom higni 2 osebedo ka en e chuny power. Sani koro power no onge. Sani kwadhi kode kanisa tiyudo ko obed mane kom ma kawaida cha. Nchini kancho dhi e court obed mane bench. Dine be ndalo machon cha koro noseket kome marakwar obet kanyo kendo ng'ato obet kanyo kurita rita. En kom iyweya kapet makwere, en kom iyweya ma kata buro knya bede matin. Sani kama kom wabete e court cha emo bende obete. Koro yudo kamago sani koro yudo kamago nyalo goyo pache bo wache ni to kara an kanye. Koro wiye wil en emo dwaro lamo nikech ema dwaro lamo to en emo dwaro lamo mogik nikech ker ose move on. Sani en lwenye ma ker goyo lwenye mar 2027 to wadhi goye nade ma wanyo osetieko nikech kiyo lwenye njen lwenye mar jariyo njen lwenye mar ker to gode ker nyose loyo bose keto jalupne ba ker ose move on en poko move on nikech dino benne onyalo move on dikoro kata sani oseriza ma jan kochopo ni kama koro usanda kama to wadhi awuo gi jopiny to en podido ka pod otemo moko gino ni gino goe. Dongeno nyocha wacho kanyo ni en ng'ama nyalo riembe tich en mana jopiny mano yiere gi milion 7.2. Jopiny mano yiere ok ji 349 gi ji 67. Ineno VOJ. Jopiny no yiere. To jopiny bende moyiero jogo manie od National Assembly to manie Senate. Momi wacho ni sami yiero sami go kura. Nyaki go kura kiparo matut nikech ng'ama miyo mbulu no sama odhi e Senate kata sama odhi e National Assembly en gi ratiro mar en moting'i lwete. Koro jogo kaka ji wacho ni ji 340 go jogo duto goyo kura on behalf of jopiny mag Kenya. Aparo ni Victor kaka isjo wacho no ni kare. Sama jod bura go ombulu e bura kacha gitime on behalf mar jopiny mang'eny manoko to kata kiwe mano gini notere public participation National Assembly kendo result kano wuok tiyudo ka ji akwana ata malo 65.1 mar jo Kenya ne wacho ni mondo gole oko. Koro en gima ne kata ko wacho ni jopiny to jopiny bende pachgi ne okawe wachni. We believe ni public participation no ne o reflect kata no onyiso pap jopiny kaka ne giwache no. Kasto mar ariyo gima gini chako puonja go wach mar regarding en wach mar family. Sani ka koro bandero osedhi, security osedhi, joma dongo mane sani bonge bech mafuta gimoro osedhi. Koro yudo ka koro minode gi nyithinde ema nitie toke ma koro dong'go. Koro apani kata ka koro opuonjowa weche kamano to apani opuonjowa wach mar family kata ne idich manade to wach mar family kochopo giko to family madong kodi. Uparo ni jomadongo en kinde mowinjore mondo lok katiba mondo ng'ama bedo jalup jatend piny obed ng'ama jatend piny nigi teko mar gole sama odwaro kata kete kaka ne time chon cha. Victor kata koko lok chik sama idhi e yiero kata kisama itimo kata sama kata ko wabet ka ji adek kama to wadwa timo yiero mar ng'ama chung'ne kama kaka wanene to kikawo kom mar deputy nyaki bed loyal ng'ama kawo kom kombe duto te kata ging'iyo kwa mara mora matimore kom mar deputy dakilar telo gi ng'ama telo immediately mise accept ni kawo kom mar deputy
ise accept ni dhi play number 2 role, ok dhi play number 1 role. Kidwaro bedo number 1 role to dhi lar kom maduong'. Koro kombe duto kata sama watu yiero kata siasa wa mwagoyo kata mag union. Sama idwa kawo kom, kidwaro kom mar secretary general, to dhi kawo kom mar secretary general, kikawo kom mar deputy secretary general, tidwa play role mar secretary general. Emomiyo kata mar kerni, sama ji dhi yiero cha, sama oseyieri bi wacho ni idwa bedo deputy. Ng'eni mano role mari en mar deputy, ok en role mar president. Mani ma paro ni monego bed ni kete it jo siasa. Mani ma donje ng'en telo gi power ni samro donje wi ng'ato. Mana kana wacho ni kichiew kinyi tido ka polisi moko ringo ma tok dala ni kanyo kaka ng'amo kelo kanyo be kia kidonjo ido ka mtoka mafuta en full tank. Bej mafuta ikia. Kon mago donje wi ma kon en bendi pa samo kidonjo kamoro ji obete to ji chung ji pamoni. Kisete ko wuoyo kata ki wuoyo maber ji pamoni. Gigo donje wi ma koro wi wil ni in deputy. Kom mora mora e pacho kaka te piny mangima kom mar deputy. In number 2 role, ok inyal play role ma number 1 gi number 1 mano yier. Ng'ama no yier en president achiel. Ok unyal bedo go presidents ariyo. Deputy en mana jakonyo mare. Ma en onego bed no timo delegated responsibilities. Minyise ni jatelo kawuono ok nadwa dhi e bura ni ajony kusan gi bura moro dhi iakilisha e bura ni. Tidhi kanyo di wuoyo kaka ng'amone kaka ja president onego bed ni wuoyo. Ogidhi kanyo ni bende in koro in gi mbi mari moro ma koro idwa wuoyo go. Mano pok notimore. Kata waloko mana katiba. Bwa ber gi vice president. The role is still the same. Principal assistant of the president. Koro kata sani katiba mwan godo mane deputy nitiere. Nyago bedo na principal assistant of the president. Nyago bedo president. Wachaki kanyo. Victor, anta pogora. Ana neno ni jalup ker. Onego bed ni en ng'ama ker kose yombo to yiero. Nikech bedo ni ene ballot picha ne ni kacha gi nyinge ni kacha kelo ne paro moro ni jopiny oyiere. Inyalo winjo kata jalup ker makoro ni weche matekni owacho ni noyiere. Ten adier ni noyiere nikech nyinge ne nitiere ballot gi nying ng'acha. Kane dhi go kura to kata jowa manogocho ne Raila Martha Karua ne nie bathe. Gino kelo paro moro ni en co-president kadipone gi yombe election machalo kamano. To ka en ng'ama oyier ma ka rais osetieko to sama koro oloso gine mag waziri to oluongo ne Victor Juma koro e deputy president. Onge gima biro donje wi mabiro mi fitina ni gini imbe ne itiye. Ok samoro neno ni nitie jomoko manoyiero sirikand ni nikech bedo ni ne en bende running mate mar William Ruto. Oneno kamano. Jomoko bende ne ogo mana mburu ni nikech rigi ji nitie kanyo. Jomoko nogo ombulu nikech rigi ji ni kanyo. Kendo king'iyo kuom presidential candidates mane ni malo gi giduto ne gikawe Mount Kenya. Yes. Nikech ne gidwaro ni ng'ama gikawne konyogi yudo kura magweng'no. Yes. Koro miyo en kare kowacho ni jowa nogocho ne sirikal ni nikech ne an kanyo. To mano ema kelo tich matek. To ka de Ruto beda kende odhi to yombo kata ng'ama no yombo to odhi to kawo ng'at mohero to keto vice president or deputy president. Mano be ka dhi miyo thuolo kata mana dhoudi matindo kata malo machalo jo Turkana bende nyalo bedo vice president e pinyni. Deputy president. Because arrangement ma wan go sani kiyiero running mate ting'iyo dala gi ni gin gi kura di. Mano ing'e ni tiende ni nyaka chieng' Yesu duogi. Jok ma kuonde dhoudi matindo o forget position. Koro kokete kamano to that inclusivity debate. To kendo gini odhi adhia kata mana nyaka governors. Inyalo paro igni machien kanyo. Ne na lweny nikech governor gi running mate ne omanyo kura kanyakla. Mabe giwacho running mates moko be wacho ni ene mano miyo governor oyier. Nitie moko mawacho nikech gin gi teko mar ombulu kuonde moko. Dhode gi nigi ombulu mang'eny. Koro emomiyo ng'ani noyier. Koro dwano bare gi governor e diere. Tema kelo lweny. Koro aneno ni bedo ni running mate yiero kapok ji odhi e yiero pok okonyowa. Kwanyalo dok chien kacha. Ma yiera vice president or deputy or deputy governor kose yieri in gi thuolo mar bang' sa auchiel kisechamo kuon mi yieng' maber tiwacho ni achieshwa kazi to piny dhi mbele
kendo ichako iketo ng'ato mano e ka ng'ani dhi donjo ofis kong'eyo ni ma boss an deputy to ka udhi e debe tembo dhi neno ni nokelo gimoro e gini samoro nokelo gimoro kokalo kuom pesa mane en go aparo ni mokonyo campaign awichi ne gisom katiba ma Kenya maler ma 2010 ni ne wadwa kelo democracy and good governance no wadwa tieko impunity wach ma wich wacho ni onego bed ni kochopo saa 6 ta alando na serie ma wich ticho ka vice president magi gik mane wadwa tieko mago gik mane wadwa tieko gi katiba manyien gima onego bed ni itimo en kibedi neno ni oromo lweti itegno inyalo chung kaka chung ker we chung kaka deputy mano wacho ni sama ji dhi e yiero kae monego gigo kwano in be kise wacho ni an adwaro deputy to ti kaka deputy kidhi ti kaka president to kineno ni bende romo inyalo chung to chung chiko yieni to SGB neno ka arrangement no nyalo miyo thuolo joma ae dhoudi minority ma bede deputy president kaka ing'e Kenya kaka en mano nyalo timore nikech wang'iyo in future kama koro kwadhi go kura kabila mani mwatemo tieko nyaka watieko kabila mondo wanen ng'ata manie pacho kae in gi thuolo nikech gimopuonjo jo Kenya sani sasa jo Kenya ywak koro mwadwaro ni ka ji dhi e yiero aparo ni samoro 2027 kata 2032 jo Kenya nyalo loko pachgi mondo sami dhi goyo ombulu kik go ombulu kaka nja jo Kenya goyo ombulu sani joma nogoyo ni sirikal mar Kenya kwanza donge mayuak koro mwadwaro sami dhi goyo ombulu king'iyo ni awichi ni kamiyo tich to dhi tiyo kikamiyo awich tich nikech awich adalawa mane mwadwaro watiek makata katiba ma Kenya ne dwa tieko SG Victor mano kurum jo Kenya dhi go kura kaluwore ni ng'ato nie debe wadhi gone kura waduto onge chieng' gino ber is academics ber kondike pepa kamoro ni wadwa go kura kwang'iyo ni ng'ani ochung' ok no e dot mane to gima wakoni go kura kaluwore gi dhoudi ok rum kawuono kiny nyaka higa mabiro Victor gima dwa penja gisawich en ni na wich ng'e ni nitiere generation ma biro tokwa ka ma en okiewo kabila kata dholuo okia wacho to nyuole gi jaluo dongi manyizi eno biro chien ka kata dholuo wacho to nyuole gi jaluo koro bochopo te generation mabiro tokwa kama en ogo bing'eno jaluo ogo bing'eno muluya ogo ng'eno kuyo ogo bing'eno jalang obro ng'eno ja Kenya obo wacho Kiswahili gi Kizungu so long as the political class podi ma control kaka siasa gore ka SG ineno gima siasa magore sani king'iyo jogo manie siasa masani magi jo mosebede system for 30-40 years to ndalo gi dhi maka rumo wabdhi bedo gi generation manyien ogo tiyo katiba nitiere sani ni to ginyalo ga gidhi lokre inyalo yudo an ga diere sani kidhi e udi mang'eny mare pacho ka ibi yudo ka nyathi kiata en kabila mane koro kia ni nyathi ma kiwacho dholuo obo biro da e gweng' wacho nang'o jo gweng' nang'o an jaluo miya uru mbulu obo biro wuoyo gi Kizungu kata Kiswahili koro gima nie pachwa en ni gigi ing'iyo mabor kik wang'i sani mano gik matimre sani kwang'iyo to wang'iyo joluo mosebede system ni for 30-40 years king'iyo Ruto osebede system ni since 1992 ing'eyo jogi Gachagua gino osebedo though en kan jodonje e bunge lakini king'iyo political operatives and systems mosebedo KANU gine tiere to magi gin jok mosebedo komako ganda duto te gi lwetgi kama en gigabagen gono mit ma gisebedo ka gineno kuom higni go te gimbe ginyalo gomo ni joga gi mamoko chako donje e system mos mane ma gidwa temo timi ineno ka sama joma roweri kancho wuok ne system mosebedo ka hinyogi nikech ginwacho ni gin troubleless leaderless nikech jogo ma ukabila osebedo ka konyo gi generation ma magwa sani wan wasebedo kwa benefit generation ni mosebedo ka benefit from ukabila to roweri kano wuok ka giyuak jo dalawa wahinyore wan ng'amo ng'ewa onge dhok mwanya wacho nana jaluo Kikuyu onge nyaka wakonyre omiyo iyudo ka generation no ka giwuok maber ba gigoyo ombulu 2027 to ukabila ma wacho ni nyalo rumo wach machielo ka IBC factor nyo chako neno e wach mar nomination mar Professor Kithure Kindiki ka jomoko temo kolo ye ni IBC maonge sani wan mana gi commissioners onge secretariat mantiere kokalo kom CEO margi mabende tam mare mar tich dika gi marumo no bedo nade ma approval ni tema e bunge mana mapiyo kaka nyalore gin nose pange chon SG Victor king'iyo IBC nitiere 2 levels nitiere commissioners yes motel ni gi jakom to nitiere secretariat
tij commission and policy direction. Kai wach mar Kindiki ni onge policy direction mantiere. En ni Kindiki is a registered voter. En ja UDA. Bende obedo cleared gi EACC gigo duto te. Magi ming'iyo. Mago does not need policy, mago do not need policy direction. Koro nyago bed nwang'iyo tij mar IBC ama IBC timo. Onego bed ni ko yier commissioners tij gi gin loso koro akidhi timi yiero to koro ibedo implemented gi secretariat. Koro gima bedo policy mi loso kae sani onge. En mana ng'iyo register no se loso chon. Idhi ng'iyo register ne Kindiko bedo registered, is he qualified to be deputy president. Magi ming'iyo onge policy direction mitimo kanyo. Hapa ni Victor ayie gi SG wach no. Nikech ing'eni jo Kenya wigi wila nyicha chien ka kisi deputy governor nobedo impeached. Yes. Ma oket machielo. To dong gimbe idwaro ni IBC mondo clear deputy no kapok ochako office. To IBC no clear. Tiende ni because gimong'iya en ni ng'ani bende en kod gik midwaro mar bedo deputy governor kata deputy president. Apa ni en gima kata staff mar secretariat mar duol mar yiero nyalo timo. Negi timo deputy governor makisi masani en office. Okorito ni commissioners mondo bedi. Kora pani en gimoro matin makata ma okochuno mondo commissioners chwe kom koka fwenye ni ng'ani endi en gi qualification moro mo office no. Erokamano ahinya. Wacho wach moro kaende look ne gima ni kindri Rigathi Gachagua kod president ema samoro ng'eyo. Rigathi Gachagua ka nowuok e osiptal nowacho ni nitiere achudhe moko, nitie jo sirikal moko, ahinya jo rito moko mane dwa kawo ngimane oko. Ma ok en mokwongo mar diro tonge mabitho ne NIS. Ng'iso nang'o kuom NIS, ma en achiel kuom kuku mar arita mar piny moro amora. Aparo en adier ni gik mane oter go Rigathi e nyim od bura ok nyis thono kabisa gimomiyo jogi okethore. Nitiere wach manitiere. Nya neno ka deputy president or jalup ker wacho ni kanja en Kisumo tarik 30 August. Nitie kaka room ne okete gik mamako duol. Dono kokono wane to nowacho ang'o ma gik ma mako duol gi to nong'eni nitie. But nowacho ni that was thwarted. Kata mano ne gifwenyo magi golo oko. Kendo chak ndalo ariyo moko ka odhi Nyeri September 3rd to kendo chiemo mane nego gicham gi jodongo ne nitiere jomoko machalo NIS mane dwa no obole kwiri mager kata mondo otiek ngimane. Apa ni wach ni ka en adier ni nitiere kaka NIS ne dwa lal gi ngima jalup ker to is a very dangerous situation. Ka en adier to kendo wach ni ko ken adier to is very dangerous, is even more dangerous. Ka diponi gima wacho ni nidwa nege ka en office ni adier is very dangerous as a nation. Ok en gima onego kaw mayot. Naneno ka kiny ne jo kwach kich mag DCI noluonge mondo odhi ondiko ne barua mondo odhi owacha na wach nikech en wach ma nyalo bedo ni otenore kata ga arita kwe mar piny kata national security is a threat to national security. En wach malich koro en mana dieri onge yie nikech e kinde ni osewuoyo mang'eny ahinya. Mamoko bende duogo fwenyore nok kamano. To ka dipono riambe wach machalo kamano to en gima very dangerous na Kenya. To ka dipono adier wach no endo en wach ma onego mi pek ahinya. But aparo ni dagni kata marriage ni nyo kitanda ma jogi ni ne kuthe nyo ng'eny. Jogi apani makoro wuok ni chien kacha weche osetimore ma ja Kenya an kodi ok wang'eyo. Apani dagni nyo tek SG dagni nyo tek ma nyo ikowe gi teko mar Nyasaye to nyo tek makana Nyasaye ne poko konyo nikech ing'eni kata mana jatende poko wuoye wach ni to king'iyo gigi to en motimo gigi to ok owuoye wach ni kata idhire maromo nade ok owuo oling thika matuo oyawe ni MPs mondo deal kode but king'iyo to en moywa usi gi e tok katin
Victor, aparo ni nitie gima omiyo ng'ato bedo jatelo. Kendo kibedo jatelo nyaka bed ni go ikogono bibed ng'amo chiek maber manyalo bedo jatelo. Taparo nitiere kamoro mag Gachagua pod ok omako maber no jatelo ni nyicha en office mar jalup ker mar Kenya. Kinyalo wuok oko ni jalup ker mar Kenya tiwacho ni ji dwa negi kendo igoyo security systems. Taparo ni mano nitiere kama olwar matin ka jatelo. Nikech ka in jalup telo to jogo miwacho ni dwa negi kendo nicho wache maber ni ng'ani bedie aput mar arita kwe mobet malo kacha kendo igoye mbaka. Mago gik mane iwacho ni onego bed no bed kanyo to wacho. Nikech gimo otemo wacho ni chani dwa nege no mago gik ma actually amount to resignation. Wacho ni agora an kat udwa nega kara bed kanang'o. Nikech mago oken gik mitho wacha ni dwa negi ga jalup ker nikech gin gi implication ne security. Nikech ng'ato be nyalo gomo ne joma dwa negi joma iwacho dwa negi gi be ma pod ywak ni my security kin mapogin magiriti. Mar ariyo owacho ni en e kingpin mar Mount Kenya. Sami nyiso jo Mount Kenya ni dwa negi mano nyiso itemo nyiso gi na mano itemo insight gi mondo giwuog oko ni dwa negi wuodwa. Mano nyalo kelo koko e pacho. Koro onego bedi kaka jalup ker iwuoyo iwacho weche kamago. Mago weche miwacho yot. Kendo gigi otimre kapod ne e sirkal kapok no othiche oko. Mago gik mane owacho e od bura kacha anto an gi wach moro kae adwa ni walose e od bura e aput margi mar arita kwecha. Oken mbaka mitho goya koko e kor ndara ka no dhi owacho nan ni dwa nega Kisumo ni dwa nega Nyeri. Mago gik moko onego bed ni wuok e dhog jatelo. Mago gik monego bed ni weyo ne jo pap e magogo koko. To in kaka jalup ker ok onego bed ni wuok e dhogi. Emomiyo in jatelo. In namba 2 e pacho. Ti wuok ti wacho ni supporters ni dwa negi. Supporters sami sengizo ni dwa negi iparo nang manyatimore. Nikech kala mana nyoro nyo wacho ni omor ni ji noko wuok oko mar golo koko kalure koda midhiero manyomake ni. Ana paro mano just being sarcastic nikech gik manotemo wacho ka notemo inside jopiny. To ito ka jopiny no se move on. Anyisi ni jopiny no se dhi mbele no se were gi wach mar gol thiche office jopiny no se move on so long as ni no se yier jatend ke jatelo pod wuok e piny mar got kono. Jopiny no se move on. Aparo ni gino surprise ni jopiny ogo koko. Lakini kaka jatelo kendo ka jasiasa dine more ni jopiny ogo koko. To yudo ka jopiny ogo koko. Koro mine koro ywak koro doki lemo ni lamru ni ker. Kik mano paro nyalo timore ok otimore. Ng'ato nicha neno ka e od mbui ka ng'ato moro ogo koko. Ni de bed jatelo moro ma idhi office kama e koro sani gik moko ken kaka sani wantiere. Koro wan gi holiday. Koro sani ji gi holiday. To mare ni odhi jadhi office ogo to no paro no bendo Roma. Aparo ni gima nachi ni samise ba ni idhi namba 2 cha. Kineno ni romo to dhi e ker. Koro naparo no neno no romo ni gigo pongo lwete koro en beno neno no nyalo chung. To yudo ka en mana kende. Chieng' cha odhi e hospital en mana kende en nyamburu ne moro matini magore riembe gi wuode gi duoke ot. Ng'eni dine bed ne jatelo moko man gi mbi. Kata jatelo masani. Jatelo masani ma diere mane en jalup ker. Dine bed mo thiche oko diere mano uru ne telo cha. Ok apand koro Kenya dino ko bedo Kenya. Koro gimoko do timre achiel ariyo. Erokamano. SG gi Luka Wich utemo wacho ni Rigiji pod en lightweight. Aparo ni Rigiji onego nonre chunye kabisa moloyo kaka gik manyotimore negi. To kata madhira dala gi ji kata mana mowuok e ndara ma kwedo wach ni onge. Apani wach no onego nonre chunye kabisa. Maka kanyo nyakwara Mugajwang ka oywe matin saa 3 kodong gi dakika moro mabich kende ka waduogo obro ng'iyo midhiero moro machielo. Arita kwe kosebedo maber mokalo nyakwara Mugajwang. Piny luopo nigi kuyo mar ywago achiel kuom jodito mag kambi mar Wells Fargo manyocha oneg ma koch mapok odwaro ne nyakwara Mugajwang. Islika bende weche mag nek osebedo ka nitiere e city ma Kisumo. Jafwambo gi keyo moro nyocha ogol hero gi achudhe moko chieng' ngeso. Magi te timore kinde ma bende jomoko bende osebedo ka ilal kodgi okonge kama gintie. Kenya ochomo kama chalo nade kete manaka. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo
itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Citizen Duka, the home of discounts, brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487 *5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0778 357 281. Panda ndege twende Cape Town this festive season na View Travel. Experience the Table Mountain, a cable car ride, amazing tours to Wineland Estate, the Peninsula and Cape Town City, all in one incredible trip. Enjoy it all in 5 days, starting from $1,617 USD per person sharing. Angukia festive deals na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kule kushtuka nilikuwa nimeshtuka kuliisha, then nikakuwa na furaha moyoni, nikajua kweli hii kitu kila mtu anaweza win. That's not waste time sana. That is your check. Shikilia check yako. Hii pia ni yako. Okay. Mimi ningependa kumuomba muendelee kucheza, kwani Mungu anaweza kukufungulia mlango wakati wowote. *487 *3# is the magic code, my wonderful people. Tuzidi kujipanga, tushinde na View sasa. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kabuona ngol moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwaro were bende kiyudo matin kikicham te ikungo. Duond mine Kaja odi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kodo hala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien. Jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbe gi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien Wuok nyaka tich abich chakre saa 5 onyango. Mana Ramogi TV.
Weche mag ndalo ng'eny kanya kwa Ramogi Jwang, weche mag riwruok mar jofwambo gi keyo. Ung'eyo ni an gi jotenda ariyo ka. Jatenda achiel iluongo ni Jay Bonyo, machielo iluongo ni Winnie Miseda, machielo iluongo ni Festus Amimo Wuda Wasi, ma en jakomwa. Koro gipango nyasi mo tarik 21 dwe mar 11 higa ni. Omiyo Mheshimiwa Millie Odhiambo otimore chopo ka kare. An gi geno ni bro yuore nyasi ma kamano kaachiel kod Governor Gladys Wanga Nyawang'aya. Antie kod geno biro chopo nyasi ma kamano kaachiel kod Mheshimiwa Mark Ogola Nyamita ma bende neno kuronwa ote ka wacho ni amus nwe team manyien mar kaka wanene ni mag new signings koso nang'o. Erokamano udongo nyaka kaachiel kod Dr. Mama Aida Odinga Canon. Keni koro mane machako mokwongo Canon Doctor Mama Aida Odinga. Erokamano nyamin piny kumkete e Ramogi FM gi Ramogi TV kinde ka kinde. Victor Marende erokamano ahinya, imbe ote mar chopo kare. Ote thoth ka Victor oyawore ayie kod gima SG owacho ni demokrasia maber en neno ni running mate mar ng'ama chung' e otiko mar president nyaka wal chon. System mar kanu machon cha mane ng'ato iriembe tich aoyaye ok ng'is dongruok mar demokrasia marwa. Katiba marwa pod nyap ndi en gi fuok mamoko. Kendo kes manie nyim kotni is a trial to the Constitution of Kenya 2010. Nyinga en wakili Ben Njoga wacho kamano. Wodio oyawore. Rigiji to nokelo weche gite kende kuome. Gimana paro notimo en yudo whip emotions mag jo Murima ma okel ne Mirima sani. O Murima okelo Mirima. Okay. Mirima sani ko temo tuomo gik moko maonge. Ere kaka dang' wach ni weche mag ushuru obembo jo Kenya to en deputy president ma obedo impeached. Donge ne sirikal koso ogo wiwa dasta koso nang'o. Erokamano ahinya. Machielo kandi bede penjo kani maka joma samu wuoye wach mar deputy president nyaka bende wuoye motegno e jolup governors mekwa. Ng'isna Eric ni siachwa ka governor gi jalupne nyaka ne senate puodh jalupne gik moko neno ka gima pod ok beyo. Bende sama jodonje broad-based ni donge sia bende nyalo bedo gi broad-based moro kind governor gi jalupne. Okay? Machielo ka wacho ni Gachagua to walo gi jopiny ocham nyanje. Dedick Onyango kawuok Sandton, South Africa wacho ni omora ahinya gi welo man go studio kinyi ma kawuono tipenja kanyo ni HSC Nyarawila kawuono ni kanye onge dich moko ng'eny ndi. Kata kamano iwacho kanyo ni thing one ni siasa mar ukabila ok nyal rumo nikech teko mar ombulu ing'iyo gi teko mar dhot kama ng'ato ae. Kik wawuondre, when will the minority tribes get the opportunity to bede mesa maduong'? Ginyalo mana bedo komigi thuolo mar bedo CSS kata PSS kata kolok katiba wabedo ni president ema bedo gi teko mar yiero jalupne. Okay? Victor, gibido ni numerical strength is a key factor in politics. Mio oka buy the idea ni gini pod biro rumo as long as ni jakom William Ruto gi jo siasa masani pod itire loch. Gimbe gibro manyo ni giket joga gi mamoko e system mondo continue to chako bedie kendo sirikal mate ng'ama ne osebilo sirikal ok nyal gombo wuok e sirikal kendo. Ng'isna Eric Oduor ma wuod thurwa kamano. Erokamano ahinya. Maka juma oyawore. Sama piny mar Kapsia ni timore wan gima wadagi timo e thurwa ka en thumbe moko mag nyatiedero. Joma nigi liete obaro wandasi gi koko gotieno to moko kuom gintie sikunde. Wakwayo county commissioners gi assistant county commissioners gi DCC e gwengewa mondo konywa nena mondo wachiw environment maber ne jopuonje matimo penj margi. Erokamano ahinya. Victor, gima mondo jowago ng'e ni ukabila ok nyal rumo nyaka Yesu duogi. Kata mana Amerika pod ukabila pok orumo. Trump ok dwar jo Amerika man kod rangi mamoko. Oluongo gi ni jocham paka. Ohero mana pure whites. Mago duto gin ote mag jopiny ka. Aito penjna joma dongo go ni to ne nitie weche moko mane liekore ni kata mana weta papa wa Roma be ni dwa golo oko. Be gin adieri koso mana rete mag kuone malando weche gi te. Aito machielo ka nyinga en Vitalis Onyango kawuok game. Penjna SG kaachiel kod Luka Wich ni bende gineno ka oganda luo oneko donje lweny mar Rigathi Gachagua gi jatend piny Kenya masani. Koso kik muomre ma ok en lwenjwa. Jogi ogore nyaka giko. Otherwise kaka gik moko ringo ni piny ber ndi wan wase move on
kendo tina nyalo chamo kuon nikech siasa ma 2022 cha neno ka gima koro rumo ne jagot ni neno ka gima en gi chuny maber ne dongruok mar piny Kenya mana weche mag adani weche mag shagi ema chando wa kende to magi te biro mana rumo nikech en gi broad based government to penjna welo ariyogo ni to bende ODM ni sirikal koso ODM ni opposition SG mago duto gin penjo mag jopiny wacha kodiri duor erokamano anyalo chako wacho ni lweny magore manie Gachagua to gi sirikal mane giloso higa mar 2022 ni gima oganda luo nyalo timo ni sama jigore kamae to uyudo ni to ng'injo mage munya yudo nikech sirikal ni to jotene gi Raila Amolo Odinga golure gi ODM otherwise koro sani wawacho weche mamoko to koro ka dibed ni wadwaro gimoro an ka pacha to sani wanya ni kom fuok mantiere en kom mar Kindiki komo no miyo oganda luo nikech oganda luo emano osiro kokalo kuom jatelo Raila Amolo Odinga ma josiro Ruto komno ka oganda luo nyalo miyo oganda luo onge rachne nikech telo en mar jo Kenya okondik mar ka pod atemo kwero okondik ni telo ne en mar kabila moro kabila moro amora oyiene kawo telo mar Kenya koro ka thuolo no yudo to ODM nyalo negotiate mondo omigi kom ni makata go omigi kom ni to fuok moro madhi yudo e sirikal mano miyo oganda luo nikech oganda luo osebedo ka chandore oko kabila moko osebedo ka tiyo go oganda luo yudo telo to ka giseyudo telo to gichako go koko higa mar 2002 oganda luo mane oketo Kibaki e telo kendo wan gi paro kamano ka ne gidonje telo kamae to giwito oganda luo oko giwito Raila oko gi joge duto giwito oko koro mago gin siasa mar betrayal le gik mwang'iyo go oganda luo koro ka ne wanyalo yudo thuolo mar donje sirikal en mar jo Kenya wabe wachulo osuru wabe wagoyo ombulu to ka nok wayudo to wayudo thuolo ma yude wakawe telo kumi ng'ado telo ikawo anyalo wacho kamano Victor lwenje ng'ata winjo penjo okamako nyinge maber lwenje Rigathi gi Gachagua gi Ruto wadonje koso watimo nang'o aparo ni lweny ni ing'eni kako dhini emomiyo wayudo kata gik moko ma koro wanyalo kwano ni wayudo machiel en dero mar pinyni pok nwayudo nyaka ne nyuolwa pok ne onge ng'ama nosebede dero to nikech lwenj jogi omiyo wayude ok en lwenj Gen Zs anto kayie ni Gen Z emomiyo wadonjo ing'eni kata sama Gen Z dhicha nitie national dialogue mane dhi mbele Bomas kacha kendo report ne nie bunge magi notimore ka Gen Z pok nobiro to gimoro achiel kata gik mane NADCO report wacho en mar inclusivity koro wach mar ni Gen Z okele maybe ochoro omiye fuelo dhi piyo matin lakini ne en gima ne tedore koro apani lweny ni nitie kaka konyowa kaka oganda omiyo wayudo kombe madongo kabisa mag teko to kod mo mabuo ma hotel negi Opiyo Wandayi dero motel negi gi CPA John Mbadi Nyangreswa kendo iwacho bende Attorney General mabe pok noyudo nyaka nende wayudo kaluwore nikech lweny koro lweny ka nie kind jogi to wa benefit dak nche wayude chon koso chon jane waonge dong ne wantie to ka gine lweny ni chakore matin to wayudo koro amba aneno ni lweny ni ok ni kik wadonje to wadonje ka gokwa wachoro mana mach wachoro mana mach gi chien kok newa to lweny ni dhi kodwa maber mar ariyo ODM nie sirikal koso onge an aparo no dier wuoth akara e gini tiende ni koni to moro ni koni koro akia ka yo medo yawre takia ka kodhi wuotho wan ODM IG gi ODM nitie ODM in government ODM in opposition nikech ng'en gima bende girita ahinya ok ginyal wacho ni gin e government nikech ka giwacho kawuono ma chairperson mar ODM Kenya mangima nyamera Gladys Wanga wacho kawuono ni gin e government to kiny Kalonzo gi ne dwaro kom ma Junet mako kom ma Honorable Milio mako nikech koro gin minority ok inyal bede majority kendo in minority koro wewe gi wuoth kamano wewe gi wuoth tiendgi konchielo bed koni tiendgi konchielo bed koni oganda wa ema benefit ng'ato penjo kaendi ma bende agombo noduoke kendo ka maka jomo oyawre nyinge en George Collins Onyango
kawuok e dala mar Alego Usonga kamiluongo ni Segere. Openjo ka ni to neno ka gima Rigathi Gachagua ochako siasa mar opposition. Winjo nyoro ko wacho wach mar broken down health systems kachiel kod wach mar overtaxation ni. Geno mane ma Ruto nigo eni kapo ni jakom ok oyudo kom mar AUC ni donge dhi bedo ne matek ahinya? Aparo ni e siasa gima ji temo ga manye loso sirkal. Manie tij siasa. Sama iloso political party ni dwa loso mondo ilos sirkal. Koro kendo siasa lokre. Kecha kom mar AU to biro dwe mar 2 higa manyien. Mano 2025. Pod wan higni karibu 2 mar 2027. Koro kata ka jakom ok oyudo ma ok apar ni nyalo timore. To kok timore kaka ji paro ni giwacho ga ni most unlikely event no ok oyudo. Taparo ni pod jakom nigi thuolo mag goyo kwano. Ke jakom to ng'e gigi. Ni pod en gi thuolo mar goyo kwano between February next year do gi 2027 gimo dwaro timo. Koro mano ok apar ka nyalo miyo olokoyo kuom oganda luo. Okay. Aparo ni oganda luo pod nigi thuolo maber. To moloyo matemo wacho ni niya. Sani wawe Gachagua bendo goyo opposition. Kendo nyaka wawe oganda luo motegno. Ni wawe jogot bendo makie kama jwa sebedo kwa mako. Nikech wasebedo ka wagore ni jopiny to kochopo sama koro ji obete mesa. Ipogo. Tido ka koro ji ng'ura ni jaluo yudo gimoro. Janeno ka CPM bado yudo odero maduong' mar pach. Ino ka ji ng'ura. Chal kama ng'ato chal ni jaluo konego bed ni bedo machiegni kanyo. Koro kwa yudo thuolo ma jaluo nyalo yudo godo pok more sirikal ka wakawo pogno nikech kwase ka opogno to wang'iyo dala wakocha wang'iyo galuwa kocha to pok mwayude sirikal nyalo konyo wanadi wawe jomoko bende goyo opposition wan wasegoye wasekonyo kama ne wanyalo konyo to sani ka wayudo pok moro mwanyalo yude sirikal mar konyo oganda luo to wakawe kik wang'ur wawe jomoko bende ng'ure waseng'ur moromo sani nchawe neno ka Ruto pogonwa matin to kopo dwa go kode mbaka an gi geno ni kwa go kode mbaka pod onyalo pogo gi joluo gimoro mondo wawe jomoko bendo turie go siko mwasebedo kwa tingo since 1963 maka wadonja sirikal ni ito daga matin tigwe oko kwa ido gimoro matin timaja jaluo ka dwa gimoro de ng'ura sani koro wawe jomoko ng'ur koro ka Gachagua nyalo konyo jo Kenya mondo chungi opposition ochak gore jo Kenya wach mar overtaxation ochak gore jo Kenya weche mag thieth to bende mano bende bod bera nikech mano bende ema miyo wabedo machua ka democracy as a country to bende okonyo jo piny nikech telo onego bed ni ji manyo telo mar konyo jo piny ka koro telo mare nyalo konyo jo piny kochungi kom mar opposition to tim kamano nikech jo piny bende dwaro mana konyruok ka konyruok mar jo piny nyalo wuok kuom opposition ma Gachagua dwa kelo wan wabende wasiro mana lwedo mano ber kabisa nikech piny bende ber ka nitiere sirikal to nitiere opposition ka koro Gachagua dwa mako opposition mano dito tema obo yudo ji bro bede toke ko bende wacho no bende romo aja ni gigi bana igore ipenjiri wuon to bende romo anyalo timo gima dwa timo no ko bende osepenjere chunye boneno bo pimre ratil boneno romo nyalo kawo kom mar opposition to biya okon jo Kenya goyo opposition. Erokamano. Ok en kende kata Kalonzo Musyoka nyalo konyo nikech aneno ka sani giwuotho kanyakla gi jatend DAP Eugene Wamalwa. To kata ka opposition Victor ing'eni wadong gigni adek to yiero. Ing'eni nyoro ng'wech ma nyoringo cha nyoringo ka geche madongo kate igo fuel gi sirikal miya rita kwe gimoro amora no chiewo to wacho ni kawuono odhi lemo Kirinyaga kinyo chiewo wacho no odhi lemo Murang'a nikech kuondege mano wirore to higni adek ma igo fuel kendi wabro ng'iyo en gima wanyalo kete wang'wa ja siasa achiel kende mosebedo relevant kata enoko to pod oteku mare iwinjo apani ung'e ja siasa no ka ji dhi nyalo higni adek mo ofuel mitokni kendo jomoko maluwore ka nikech joma luoro go nitie moko ma bende nyaka igone gi fuel konya dhi kamano higni adek to bende wabudhi neno to gimoko ng'eyo maduong' mogik kata ma jopiny onego ng'e ni impeachment cha tiende ni en ok onyal bede ka ok otemo ma do overturn ma do loko impeachment cha to en ok onyal bedo e ballot ok onyal bedo e ballot moro amora kata mar MCA ma Madhira koro chuno ni nyaka odhi o support ng'ato matiende ni koro kanyo kodhi to koro en mana MOU ma bende ji ok winji ji ok hona kosechopo ng'ambo machielo chande koro kobro nyalo mo okawo jogi notero kamoro moken
jopiny bende ing'e ni dwa mani Victor ine mwadhi kodi onge ni asero ne oduor gidwari ni iwuon wabro ng'iyane kaka dhi higni 3 anta neno ni ng'eny mar bedo opposition nitiere ogendni mose bede eri kada kapok ami thuolo Radio Ramogi oseduogo e yamo kendo nyakora Mgajwang' bang' weche manyien e lak saa 3 mar okinyi ma kawuono erouru kamano ahinya kendo machiegni uru e twak mar kaka waneno okinyi masani nawacho niya nitiere ogendni mosebede e sirikal kuom higni gi duto te nyaka noyudo uhuru higa mar 1963 yes jogi ong'eyo mit sirikal ma gima dwa golo gi sirikal okanega giboyie mana paro ni samoro Gachagua nyalo ringo oko kende nikech magi ogendni mosebede sirikal gisebedo ka gimako company madongo king'iyo kata kembe mag sirikal manie pacho ka iyudo ka kembe go gine magi mako kendo gine magi ng'enye iye kanyo njindo ka igoyo kwano e kambi mar jochok ushuru KRA iyudo ka gin ma namba ne gin malo sama idwa golo gi sirikal dinyiso gi ni sama igolo gi sirikal kombe gi dhi wito nikech gigi yudo ogiyud gi yo makare nikech wana ng'e ni pacho ka ng'ama yudo gimoro e yo makare en jaluo nikech en ng'ama wiye ler magara ka kidhi gode interview to dhi kalo nitiere jomoko ma itije mag sirikal gi ogiyud nikech wigi ler giyudo gi nikech ng'ama okeli nikech ing'eyo ng'awa koro oganda ni gin oganda ni mosebede sirikal ging'e mit sirikal makidwa golo gi sirikal do gidhi penjere diriyo to sami golo wa sirikal itero wa ikoyo ohendni mag jogi timo hala gi sirikal tenders madongo sana kada gidwari Kenya kae kopogre kod johala ma oko kaka dani gini king'iyo johala manie pacho ka iyudo ka gini maginyalo raise investment midwaro kata ni ben kore idwaro kata billion moka 20-30 moro iketi ohala moro iyudo ka gini magidongo gin maginyalo raise 20 billion pio iketi ohala kamano sama idwa golo gimidwa tamo gitimo ohala gi sirikal gidhi penjere diriyo okipan gibro wuok e sirikal karombe ni koro gidwa bede koyo to hen ni gidhi gore piny idhi neno ka gidhi lokre mapiyo kendo aparo ni gidhi lokre mapiyo ka sirikal no ka lwenye madhi mbele gi oselokore iboyudo kendo gibro chunge to ginya neno nyoro ka ne nitiere romo moro mar jogo thum to ni yudo ka giselokore kendo gisechako manyo jatelo manyien giwacho ni wan sani ng'ani wadwar beto e tok jatelo manyien mano ker machon kendo ne giwacho ka winjo ka jatelo achiel kuom giwacho ni gima jotimre cham poko mul mrima pod in intact koro mano nyisi ni jogi ok ginindi gibende gidhi goyo kwano momiyo ne wanyo ni giboduogo laro kod gini kodwa gwen majon wan sama yudo thuolo ma sama gine koyo cha to wakawo madwakawo to watiuru godo sirikal kwaseyudo mwayudo sani erokamano nyakoro Mgajwang' waloko tanga matin wadhi weche magarita ma osebedo ka wethweth mokalo ma timore kachiel kuom apisa maduong' manyo tiyo kaka HR director e kambi mar Wells Fargo manyocha oyud ringre mare nyamninia nek ma bende pod omako dho oganda gi wuoro nyaka kawuono nita ang'o matimore telo mar obila mar National Police Service podoko yango ni tadieri mane manitie kata ler mane mantiere kaloro koda oganda jo Kenya mimako to wairoge kaka moro onegi nek moro ma aoyaye winje nena kaka jatend na Kenya Martha Karua nyo loso kao yuak ewi wach mar meko ma aoyaye jakeno retiro mar oganda Boniface Mwangi bende nyo maki ka nyo tere tesendo bila moro nyakora Mgajwang' kalure koda weche moko ma iwacho ni nyocha en bende osiaye oganda kardak ma East Nairobi ka nyiri maromo 3 bende nyocha oneg nek moro ma bende ji pod medo penjo kendo duoko nyaka wuono pod ok ochako yudre kendo en ang'o matimore Kenya ni winyane na kaka jatend na Kenya ne oloso e weche mag meko kod nek ma oyaye. These kidnappings, disappearances and extrajudicial killings targeted on our youth mainly is now a signature modus operandi of the Ruto regime. These abductions and killings of youth is now a worrying trend, and we demand that it stops forthwith. It has now become the signature modus operandi since the Gen Z protests. It has resulted in lengthy illegal detentions, like in the case of Bob Jage, Aslam, and Jamil Langton. And in some cases, it does not end up with long detention. It ends up with extrajudicial killing. This targeting of activists, journalists, and youth is a direct assault on our constitutions, on the right to life,
principles of equality, justice and freedom. Tunajua sio watu wa Eastleigh peke yake ambao wameuliwa. Tunajua ambao watu wengi, kuna msichana ambaye alikuwa pale Vika pia ameuliwa. Kuna MCA pia alikuwa capture he was captured here in Nairobi, kisha maiti yake ikapelekwa pale Wajia pale. Sasa hii mambo ni mambo ambayo ilikuwa inaendelea all these days. Sisi sasa tunahitaji, tumekuja kwanza, maandamano yetu ni amani. Hatuna mambo yote, hatuna shida yote. Unaona wewe mwenyewe, umeona watu wamekaa kiamani, watu wanafanya wametulia. All we need is justice, yani tunataka justice, watu ambao wameuliwa wafanyiwe justice. Tunataka polisi waongezwe katika mitaa yetu, na hawa polisi si wa kukuja kunyanyasa wananchi, ni wa kukuja kuhakikisha kwamba kuna usalama unadumu katika mitaa yetu. Tumemuuliza kwa sababu wakati moja mimi nakumbuka nikiona aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta akizundua center ambayo ilikuwa ni center ya CCTV ya kukava Nairobi nzima. Inawezekanaje watu wachukuliwe kwa barabara, wapelekwe sehemu 4 tofauti za mitaa hapa Nairobi? Mwili inatupwa Parklands, ingine inapelekwa South Sea, ingine inatupwa Bahati, mwingine anasafirisha mpaka kule Machakos, na hakuna polisi ama TV ambaye imenasa hizo picha. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama Nairobi hakuna CCTV, tuambiwe hakuna CCTV. Lakini haiwezekani ati tunaambiwa tuna hii mitambo na wahuni wanaweza kuchukua mtu wapotee na yeye jinsi ambavyo wamepotea na dada zetu. Wacha malit mokalo nyakoronga juang kata kamano kata mane piny luo okwabora enya gi weche gi podwa yuago achiel kuom yaut luo mawiye otimo jere manyo tiyo kod kambi mar Wells Fargo manyocha rigre mare oyud ka ne otimne nek ma koch mapok odwaro ne lit kendo lit nyakora Mogajwang. Telo mar National Police Service nyocha oro ote ma bende chalo kama kagi wacho ni to gino kenge mage magin bende giparo mar kao kaloro koda weche mag thoe gi nek ma oyae mantiere apa ne bro neno gi achiel kachiel e screen mari mar Ramogi TV okinyi makawuono statement manogol kod National Police Service. Look, wan kama teka enya imako ji to ng'ato ndache bende ok luma longo iyudo mana ni bang'e ni koro osetho. En gima lit ahinya Victor. President William Ruto nyadi ng'eny osebedo ka wacho ni oyo ni e bwo loch mare gik ma kamago dhi bedo maonge. En gima lit ahinya kendo timore pile ka pile kineno wach mine ariyo gi nyako matin manyo timore Eastleigh. Ikawo gi tidhi nego gi kendo moro nyiche kotimore Thika mane nyare MCA makare Nyagacha bende onegi. To ena pattern madhi pile ka pile nitiere kes machalo kamano. Kaso kichako ing'iyo mar Willis Ayeko manyo timore Siaya bende nyo tho malita ahinya. To gimarach ni police ni mana gi line achiel ni watimo investigation. To gimarach mogik kendo malit mogik ni investigation ni ok kel ni ng'ani ema itudo gi nek ng'ani. Ka gikelo to gidhi manya ng'ata ma bende samoro bende chalo mana jomo osetwe wafungo kata mana street boy moro ni moneko. Inyalo paro wach mar Kware bende ng'eni wiji wilego kai batheka mane ng'ato iluongo ni Collins Kalosh. Iwacho ni nonego mine jomanyiri 42. Wach ne bodhi adhia kamano odhi omake otere kasto ni owuok nyaka ka opondo mowuok nyaka kawuono wach ne odhi olal kamano. Apa ni en wach marach ahinya monego sirikal okawe atua mager kendo ji oneni ka ng'ato nego ng'ato to nitiere kaka sirikal luwo mayud jonek ma jonek gi bende kum kaluwore gi chik. To bende meko matimore, abductions matimore gi Victor, it's very hard mondo convince ng'ato ni police onge gini. Gigi kaka gitimore jomimako kata mar MCA ma Wajiacha, gini ok inyal pogo gi police. Ok inyal pogo ni police ok ema tim gigi. Gigi chalo ni police ni e iye ka. To en nek mok ber. To masani ka ng'ato olal kata ndalo achiel to the next day yudo mane okwanye kosetho. Naneno Rongo Kwendi. Ni nitiere nyako matin mag sisters mag kanisa ma Kopere. Bende nyicha ni nolal tich ang'wen. Noyud ringre ne.
rongo anene e platform achiel kuomgi. Aparo ni sirikal nyaka koro kaw gini kete yo mambele. Joma chalo jo od bura wa nyaka kaw wach mar abductions gi killings ni. Nyaka koro mai bende gikete e maino margi kaka nyok gikete maino mar Gachagua cha ma gibet nyaka saa 6 otieno. Maino ailano ka ginyalo keto kaendi ma giluong kata mana the new inspector general giluong ng'ata ma involved mondo ng'i kaka iloso wachni nikech en gima lit ok ni kata joma dongo kende nyaka kijende matindo machalo Gen Z gi bende kolal kiduogo yudo no oyudo kotho. Ok apar ka piny onego chik kuma chikono. Kata mana Bubu Njagi be nomaki ndalo mogi mako jafwambo gi kayo Macharia Gaitho kage poro ni ene Francis Gaitho ma jandiko cha. To fashion mar mako jogi chalra chala. Ena miko moro mi iwe mana ni ng'amidwa maki ni bende omanore kata gi ligangla mager. To seche moko kaka Macharia Gaitho in fact no riembo nyaka e police station ko ido ka jogi ne luwe. Te ye kanyo michake make style moro ma chala ja ena pattern achiel mimeko ituro dhot timaki tiso yie boot to ibedo blindfolded to ina ng'ama riemba makata kuma ka ng'ichiewo cha tiyudori kuma imbe ikia. Koro an biro kadwa wuoyo e wach mar arita kwe. Adwa pogo nyitieng' ariyo. Mokwongo en ni nitiere meko mimako gobila mabe ji ong'eyo ni imako ji gobila kendo nek moko bende wach chal kama iwacho ni obila ematimo. Taparo ni Ruto kano ka hotelo nowacho ni gik kamago dhi rumo. Naparo ni emomiyo nyaka wabede gi opposition be. Awacho ni opposition bende ber ka nitiere mondo openje penjogi ni to en ng'awa mamako ji, en ng'ama nego ji gi nikech kachakre higa mokalo bende wan gi ng'anyo moro kanyo kendo wan Nyasaye mane okonyowa. Dine ben Nyasaye ok ohera to koro obiro wacho jomoko. Ng'anyo mokalo ineno ka Martha Karua wacho kae ni jogo milawo kabisa gin jofwambo gi keyo, jogo matiyo ne ratiro mar oganda to gi josiasa. To kopogre gi mano to iyudo ka samoro sirikal nyiso obila ok tim nonro. No wabudo gi bura go obila kendo wapenjo obila motegno kabisa. Wan ga jotend mag jofwambo. Ineno ka nitie picha moro mane owuotho e mbui ka waromo gi obila, jotend obila. Kendo wapenjo gi penjo motelo, mwapenjo jatelo mochung' ne DCI Amin to en ng'ama nego ji. Bua penje ni to kochopo tieno sami dhi nindo kendo ng'at achiel kuom jofwambo no penje ni to Linus kaka no penje ni to Amin gik matimore gi duto gi jok mimako to gi jok minego ka en oting'o mana bandera mar Kenya to gi frimbe dhoga to kinyi yude kotho sami dhi nindo gotieno be nindo teri nikech gigi ok gin gik mayot nikech ido ka nyathi matin ma kamoro manoneg diere mag Gen Z ka gintino matindo mapod ni university mapod apoko tieko school en kodhi e ng'anyo gi moting'o en mada bandera mar Kenya moting'o to gi firimbi moting'o tinegi. Kora panyo nek mago gi mako ji kaka manidwa mak Macharia Gaitho jaduong' moti mosetiyo ne jopiny kendo jopiny ong'eyo ni ma jafwambo mosetiyo ne jopiny oneno ka jomoko lawe to riembo bodo nyaka e station mar obila mondo oyud kony to pod omake kanyo. Koro en ng'ano man gi wang' teko manyalo donjo nyaka e station mar obila mondo omak ng'ato nikech kane en okoso to ni nyise ni mondo odonje e police station kanyo tikete isel kata kien isel ni dwa make no koso tikete kanyo ok ni make pod ikete mtoka moro idwa ring titwe wang' idwa ring kode e boma ka. Mar ariyo nitiere nek moro ma aparo jonjore timo kendo adwa wuoyo e nek mara Willis Ayieko nikech kise ng'eyo ni an achiel kuom jogo mane obudho Willis Ayieko nyaka dakika mogik kane wadhi e liel mara min Benagina. Ng'en Benagina en jafwambo maduong' e pacho kae. Koro nwachopo kanyo gimoro saa 2 to ayudo Willis kanyo. En Willis ng'ama ng'eyo wasebedo kwaromo kode kuonde opogore kaka wadalego owadwa ma wadalego. Koro wago kode mbaka to gwachopo do nyiso an bwana koro uchopo saa 2 kama ana biro ga saa 8 an koro ugonya mondo uweya man koro ubende ubudhe gi Ben kikuwe Ben kende un koro budhe uru kode nyaka gimoro saa 7 to koro un uwuog udhi kikuwe ka kende an koro gonya u to wuok odhi to madhiero wanono ni bang' dala 2 to winyo ni Willis olal ok nyal yudo Willis kendo en gima lit ahinya asebedo gi kuyo kuom wigni asebedo gi mora ahinya taparo ni kalure kod gigo duto mosebedo katimre jogi obila nyalo yudo nikech machane nek ma ok onego bed ni ji ng'ato nego nyawadgi kamacha tiweyo ok make
an gi geno ni obila nyalo otim nonro kendo gin gi teko ka gidwaro mako jogo mane ohusika, jok mane onege to gigi momiyo nonege, jogo duto an gi geno ni obila oketo chunygi e nonro to ginyalo yudogi. To aparo ni wach mar arita kwe nyaka waketie, nikech asenyo ka bende ji ywak ni arita kwe e piny Luo sani rach. Sana sana Siaya County, nikech Siaya County ji wacho ni arita kwe e piny mar game. Arita kwe e piny Luo rach. To aparo ni obila onyo bed koro winjo wachni, nikech ok onego bed ni ji wito ngimagi e gik minyalo geng'. Ka en ni nitiere jonjore mosedhi e piny Luo kadwa nego ji kendo dwa kwelo mwandu ji, to obila nitiere. Gigi gin gik ma obila nyalo timo, nyalo tieko duto te, nikech ang'e ni obila nigi capacity, wan gi obila moromo, wan gi obila man gi technology manyalo yudo jogo duto jonjore duto makelo arita kwe bedo marach e piny Luo nyalo rumo. Kwatimo kamano to aparo ni wanyalo bedo oganda makare, lakini ka ok waweyo kamano, kik giwe iji wang'. Kendo mano wanyalo nyiso obila ni kik obila we iji wang' ba ji koro wuog oko nodwaro kawo chike lwetgi. Ka jopiny owuok ni koro dwa kawo chike lwetgi, gidwa ritre kendgi, to mano obila bo bedo kama tek ahinya. Obila nyaka wuog oko ba rit oganda. Kik wabed ni kidhi e dala kochopo sa achiel to koro isechako ywak, nikech ikia ka ibiro chopo gokinyi, nikech jonjore ginyalo monji sa asaya. Look, gini neno ka gima patan chalra chala. Ng'ato lal ndalo ariyo, ndalo adek iyudo mana ringre mare kojwang' kamachielo. To iyudo ni samoro ong'ad lewe oko, ong'ad lwetene oko, gima ne ok timre kata mana e piny Luo. En patan marach. En patan machalre achala. En kaka kilal kang' oyude iyudo ni lepo onge, kia otwe gi ginene. Moko taparo ni kata ka abductions ka moko nwawacho ni golo polisi wach mar adoption to tek, lakini nek moko nitiere machalo ni bende nitie jonjore moko mong'e kaka gi beat the system, to gitimo nek e yo ma very cruel, Victor. Ok ang'eyo ni ere tiende kisenego ng'ato to koro ing'ad body parts mage kata ringre kata fuon mag dende moko. Onyalo bedo ni nitiere kaka weche mag cult be nie iye. Apani mano bende penjo monego ji openjre, nikech iyudo ka ng'ato negi lewe onge, ng'ato negi part mar body ne onge. To apani maundu osebedo mang'eny. Nyoro ne en tich abich, ne waneno e grubwa moro mar jofwambo, ka achiel kuomwa matiyo Kala TV, apani no mondo gokinyi, apani no dhi e tich ok ang'e maber. Bende no beto marach Kisumo ka. To en gima obedo Manyata, to gin gik mosebedo ka timore. Koro akia ni polise ok tim patrol maber, to akia ni ji bende, ing'e ni iwacho ga ni thoth jonjore gi gin mane kindwa, jo locals ong'egi. Wang'e ang'eya ni wuod ng'ane to rach to waluore. Wang'e ang'eya ni wuod ng'ane ng'amonegi ni to waparo ni en ng'ane gi ng'ane ema involved, to ji oluore. Koro apani en gimoro monego bed ni security gi jopiny tiyo ka achiel, to jogi imako tikawo negi okang' mar chik. To kod gima bende temo duoko wach mar dhaw gi crime ne piny. En iyudo ni ng'ato kosemaki to ji chak wuoyo gi toke, kia famili na wacho ni ai, to kendo iyudo ka chak wachno olose kidala. Ing'e ni mano nyiso nang'o ni kare ng'ato nyalo mana beto ng'ato to bende ji wuoyo to dhi adhiya. Koro apani ka inyalo kawo chik motegno, nikech ngima ok en gima onego tug godo e style ma koro dwa chakore ni. To ma otimore to pok wadonjo e weche mag Disemba. Nyo aneno gimoro nyo dhi e mbui kae ni nitiere kaka koro jonjore gi odonjo gi patan moko wuok nyaka Nairobi ka giseneno ni liel duong' maber, to koro gibet abeta kanyo, gimbe girwakore maber, kendo kata kubede kona moro ubilo gik moko ma ujabilo gagi. To embe enana kodu kanyo mabe onyalo ng'iewo, to koro kowinjo kod wuor dwa dhi dala, to koro giwuok gibede gate. Ok en ng'ama numetho godo be usebilo gimoro embe odiro ni.
usebilo koro kiwuok gi mitoki maduong' cha oduor to koni ni ai wewa e chiro kanyo tino ni jogi chal ni gimbe gin related ne wabudho kodgi koro wamigi lift awegi ka to kichopo ni to koro weche lokore koro iyudo ni kare jogi ok ne gin joywak kaka noparo ni koro apani ji onego ichiji kabisa molo galuore ni ing'e ni un gi ng'a ma en ng'a ok i assume ni wan aliel ni ok ing'eyo ni ng'ani endi bende en wat ka ber ka ji ng'eyore community policing miwacho ni ing'eyo nyumba kumi ing'eyo jabathi ni en ng'ama chalo nade owuok ka pile odhi kanye en ng'ama chalo ung'eru mondo inyalo timo neno ni Victor odni ang'eyo wuon gi kata jiranda ni ang'eyo kaka timore to mae dhi duoko weche gi to ngima moro sebedo ma ng'ato ka ng'ato kawuono odaka en mare no kende kata next door jirani okia hapa ni magi weche manyayo njore ma bende timore kata mane kor gweng inena vijende kanyo to inikia ni gidak kanyo nang'o be ok giwuogi otiene ma giwuok to giduogo to it's just okay with you imbi dhi adhiya tinena ni vijende gi ok giti gina tiere ena party after party owuok otieno to duogo to imbe mano be ok sandi koro apani wa embrace uru wach mar community policing ng'en community policing ber nikech pinje ma community policing osetiyo kata mosamo waluongo ka ni nyumba kumi onge weche mag arita kwe gi ne rach kidhi e piny kaka mana Tanzania ka Tanganyika ka kidonjo to ka wachi ni koro in ja Tanganyika to biro limi Victor ta donje odi ka donje odi ni igimidware ni nyaka igor report ni chief kata jatelo mar gweng' man kanyo ni an gi wendo miluongo ni Riko Duor to ja Kenya obiro lima to otimo kama en ng'ama chal kamae to dhi dak kae kuom ndalo 3 mano idwa to koyudi ni Eric no biro bodak e odi kanyo ten wendo to kigoyo report mano nyaka ilu chik nyaka deal kodi koro mane miyudo ka jonjore ok nyal biro kibiro ba koro njoro timore to wacho to wendo moro manyo biro ka to nyo daka Victor to diluongi ni Victor gimoro timore ka to chal ma wendo manyo ni odi cha emotime koro ido ka identifying jogo jonjore yot moloyo ka waweya ni ng'ata odak yen mane ma kata gwenge wakojo nego beni watketo nyumba kumi bede makata ka jobire gweng kata in gi wele gweng ma mokie tigo report pion aneno mtokni moko ringo ka to ogichal mtokni man ka kae to negidonjo ka ng'ane makoro ka gimoro timore to yot mondo lu to ka wawe ni wadwa we ni mano obila kende obila waparo ni samoro obila bok wan godo moromo manyalo dil gi gitu koro nyaka wakonye gi mondo amigi to moloyo bende ni obila ywak ni samoro gionge gi tools of trade ma ginyalo tiyo go ket kane wago koko ne amomiyo weche mag arita kwerach e gweng' mar game kono to obila maganyo nowacho ni gionge gi tools gin bunde magin godo go ok nyal tiyo go jogi biro go bunde moko powerful ma tijgi tek mo ginyal deal go koro paro ni mago gimono go bed ni loso mondo all police stations are be equipped gibed gi bunde gibed gi risase to gibed gi mtoka no bede gi mafuta iko be ni sama goro gimoro timore cha ni kore ki manyo mafuta no onge mtoka kore ki dimany mafuta jonjoro selal koro nyaka wabed prepared ni sani weche richo koro wabed prepared ma mtoka ni kanyo mafuta nitiere obila nitiere maka ogo ka frimbo ywak to obila nyalo chopo scene to kendo konyo oganda erokamano mos makende ne jo watemo wito wede kod osiepe kokalo kuom luta chudhe kaachiel kod jofwambo gi keyo ma bende kamoro oseneno midhiero maket kod mano kaka jowetewa osewacho mos makende antie kod geno ni joma den gilit biro chango mapiyo nyakwara mogi Kenya ni neno ka gimon gi midhiero mang'eny mapok odwaro ne sani wach mar manyo tich olokore tich nyo neno kaka jopuonj nyoro kwayo margi mang'eny Teacher Service Commission kokalo kuom jata tije margi wach ni cha gilando thuolo 46,000 kende to kata kamano ne gido kwayo 300 gi wiye tinende jatend migawo mar Labour Alfred Mutua nyoyango ni thuolo mag tije moko neno maromo 3,000 to kata kamano jo Kenya karom gi nowuok oko mar pongo lemo kata thuolo mag tije go ma bende biro timore piny Qatar kama kaka weche no bedo e kad romo maduong' mar KICC Nairobi kaachiel kod duond jatend migawo mar Labour mano CS Dr. Alfred Mutua. Niliingia nikanunua soda moja nimekunywa hadi asubuhi bado niko hapa sijaoga saizi nafikiria jinsi ya kurudi wapi kurudi Kisii sina nauli
Unapata agent anakukujia, wacha nikupe namba alafu ulipe commission. Na Alfred Mutua alisema vizuri, we are not supposed to pay anything. Kwa nini watuite hapa na wanajua washatosheka na watu, already washachukua watu, alafu wanakuja hapa kutuambia tuende Kabete, sijui tuende wapi. Maduong mugikti, mata ko itiro gionge kode. To ngama timo ne ji penje ne. O chalo ngama aras gi nekech. Odwa ni duok mtoka chien gi speed ma ngama driver okonego beni duoko ko mtoka chien mano mo. Chakre last week mosabedo ka nitie jo mosabudho ka mapogi kao to ng'eny gi kawo ji matin zaidi, jo mang'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok time yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. Chakre last week mosabedo ka nitie jo mosabudho ka mapogi kao to ng'eny gi kawo ji matin zaidi, jo mang'eny gigolo kendo dok dala. Koro gini sirikal ok time yo maber mar konyo jo Kenya. Gichalo mana joma goyo jo Kenya kendo joma ikawo gin joma tin. So right now we've had a zero corruption incidents. We had a few problems at KCC. We called the DCI and the people ran away. Who are coming in pretending, oh, I can clear you, I need 10,000, I need 100,000, bring your passport. Ile ukora ya Kenya ni fundi wa mawe. Anaambiwa tengeneze mawe, wanakuta halfway through jamaa juu vile anafanya. Mwingine anajifanya ni fundi wa chuma, mwingine anajifanya. Kwa hivyo wanataka watu ambao wameiva. Mano jatend migawo mochung' ne weche mag leba mano CS Dr. Alfred Mutua kane loso kaloro koda bagni manyocha obedo chieng' ngeso e wach mar kep mag jo Kenya ma thuolo mag tije onene piny Qatar. Jatend ODM Raila Odinga nobiro kod rieko moluongo ni RPL, Recognition of Prior Learning, ma bende ne lieko ne ng'ata ma samoro pok nonyono klas to kata kamano tij lwedo ni opuonjore mana kuom watne moro to ene gi lony moro dang' bed gima ber nyaka imiyo oboke moro mayango tij lwete nyakwara Mgajwang'. Jomadongo en chandruok nyawinjo kata mana twak manyo dhi nyime kama CS John Mbadi nitiere. IMF nogolo siem ne pinje mag Afrika. Nitiere wach moro kama ka ok ong'iyo matut to bro chenro mbele ka onge mag tije SG. Ang'eni kata kudhiga Geneva Switzerland magi gin mbaka mugoyo ga kabisa. Mago to mbaka mugoyo ILO kwa the International Labour Conference. To kae ing'iyo pinje mag Qatar, pinje mag Oman, Dubai, kata United Arab Emirates, kata Saudi Arabia. Mago pinje masewuothe duto to kendo kwa wuoye mane weche mag tije gi. Tije to nitiere pinjego. Tije nitiere pinjego mang'eny ma dwaro mana ni nyaka wabedie gi winjruok e piny Kenya dog pinjego. Mopogore wabedie gi winjruok mar e piny Kenya dog piny Qatar, between piny Kenya dog piny Saudi Arabia, Kenya, Oman, Kenya, Jordan, pinjego ma kawo jotije matiye dala. Kata man kendo jogo bende gin gitije bende matiye factory ma wacho ni tiere gidwaro experts ma gidwaro expatriates to tiere tije bende ma gidwaro jolwedo. Koro tije gi opogore. Aparo ni makosa maduong' mosetimre en ni sirkal mar Kenya pok owuoyo gi jo Kenya bopimo ni jo Kenya kaka tijego dhi mbele. Nitiere categories ariyo mag tije manie pinjego. Nitiere category mag pinje mag domestic workers emiyudo ka ng'eny jo Kenya dhiye. Koro samoteri kanyo to jo Kenya ok explain ni dhi bedo kaka jatich mar jalwedo o idhi kaka jalwedo. To kaka jalwedo en tije moko mag beto, mag ywecho, mag luoko ji, mag luoko ot, nikech ukin expertise. Koro ichopo kacha tiyudo ka magi tiji ma onego beni timo. To wang'eyo ga ni kaka Nairobi kae ing'en kigolo ng'at jatich ibiri ndiko ng'at batiyo ni dala to nitie tiji moko modwa no tedi ni chiemo luok, lakini kucha iyudo ka ng'ama ondiki no en gi professional chef. Ma nitiere jatedo mondik ma mostly giwuok e pinje mar Philippines, giwuok e pinje mag India mong'eyo tedo. En kobiro kanyo to en tije en tij tedo. Tij luoko sende en maro en jok kaka jo Kenya. In magi tiji monego bed ni tiyo. Alafu nitiere category moja ni mar professionals. Koro professionals go bende idhi kanya kaka professional. Mani koro nani okidwaro kidhi kaka dereva. Ting'eni idhi dereva maja system machielo mopogore system mar. Gine wan koni wa keep left. Yoga gin jo right. Koro mago gik ma nyaka bed ni ng'eyo te. Imono go bed ni sama ing'iso ji ni dwa ndiko dereva. Timanyo ng'ama nigi international driving license manyalo riembo e ndara mora mora. Kikiwacha wacha ni wadwa ndiko dereva to ng'ama eko puonjere school ma eko e school e driving school ma pod kia riembo in all these international highways ok nyal riembo. Koro shida maduong' en ni
puonj ematin ni kuom jo Kenya madwa dhi tiyo e pinjegi. Tich to nitie. Kendo iwacho ni kidwaro ni dwa dhi samoro ka kidwa dhi Qatar. Government ose declare ni wadwaro kelo derepe 200 kata 300. Mani mino gaji Alfred Twak getimo. Mago tije mosebedo declared ni nitiere. Ok ni pod idhi kujidhi go lam. Ok ni pod idhi puonjiri. Joka dwaro ng'ama donjo to chako tich immediately. Mago gimonego bed ni jo Kenya explain, sirkal explain ni jo Kenya ni sama walando tijegi. To tijegi kibiro en tich midonjo tichako tiyo. Ok en tich mapod idwa dhi chako puonjiri. Nikech pinjegi nitie tich moko ma locals ok nyal timo. Kaka tij lwedo go locals ok nyal timo. Iyudo ka locals timo mana professional jobs kaka daktari, engineers, magi to bende mago be yudo ka gitin. Gidwaro ni gimedie moko mowuok e pinje mag Afrika. Pinje mag Afrika mariek osetimo gima gitimo ni bilateral agreement gi pinjegi. Ma by the time magilando tijegi tiyudo ka bilateral agreement gi konyo kendo ka jogi ochopo e pinjego. To jogi tiyo kaluwore gi bilateral agreement ma pinjegi osendiko. Pinje yudo ka na diere moro na dhi e piny mar Saudi Arabia. Kendo no wuoyo mane weche mag labor migration gi. Yudo ka koro kaka piny mar Sudan. Yudo ka piny mar Sudan tero derepe mang'eny kabisa e piny mar Saudi Arabia. Kendo bilateral agreement gin go. Ma gin ka ochopo ni Oland ni idwaro nafas mar dereba. To ging'eyo maber ni wan gi bilateral agreement gi piny mar Sudan. Kendo jogo tero negi derepe ma kodonje ndara to chako tiyo. To gima nyalo konyo jo Kenya kendo gima good news en ni jogo wacho ni jo Kenya ong'eyo tich. Maka ja Kenya ochopo kanyo to jo Kenya lara. To gima samo koso ganisa moro kwa donjo kacha to wiwa wil ni wan e piny mayoko, wan e piny manyien, man gi chike gi mopogore gi chike mag Kenya. Koro mondo wa address problem man kani. Number 1 en proper training and awareness. Mondo jo Kenya ong'e ni tije gi nitie. To sami dhi tiyo gi magi e gik madwarore. Emomiyo aparo ima chendo kuom jok manie line kan. Kech kichopo kacha tipenji ni ere ma samoni wajo ni dereba tipenje ni wan dereba e miwa international license min go ionge go. Nise riembe right podi ni kama riembo. Koro mago gik ma onego bed ni sirkal ngiso jo Kenya ni samu walando. To magi qualification mwadwaro. Ka ionge go mana kaka ni wacho chan ki ionge go to doge kar tiegruok. Mondi tiegri nikech tijegi to gin tie ok girum gin tiere maka nafas moro wuok to iyudo mane gima chendo ka erokamano Ogaye Victor aparo ni nja na kadho KICC tich abich line ne bor kabisa ninyalo we ni en rally ji ne ng'eny to gima kamano bende ne timore Kabete apani ne kepo Kabete gi kae line ne bor kata Kabete line ne bor. Taparo ni tero ji oko ichalo ng'ama muonyo Panadol to in gi malaria. Malaria to dhi adhiya mbele, Panadol to duoka rem chien. Nikech wach mar unemployment e Kenya ka en time bomb. Keni dholuo wache nang'o. En gimoro ma obro muoch mbele ka. Nikech ka ng'iyo mar Alfred Mutuani ne gidwaro ji 3,000 to turnover manyo nitiere Kabete kendo manyo nitie KICC nyo en dhano makwar ne en oganda makwar TSC neno TSC ne olando 46,000 vacancies to magi ne mana joma ne nie internship mane koro iloko bedo permanent and pensionable next year January to ne giyudo application over 300,000 mana teaching alone nitiere over 300,000 people apply moingo vacancy mane dwaro. Sani bende wan gi training institutions ma bende ni graduation higani no se chako dwe mar aboro gitimo deri e higa. They are churning out graduates mabiro oko to sirikal ni nodonjo ka wacho ni gima ne gidhi timo maduong' mokadho en loso tich ne jo Kenya. Victor, kidwa keto nafasi mar tich nyaka ibed ni in gi proper strategy and plan. Maparo ni sirikal ma Kenya Kwanza ongego. To an gi mor ni njagi yudo experts moko ariyo ma e piny luo ma wigi ler nyalo konyogi. Gin ang'wen. Ajo ma e piny luo. Ma oganda luo ma winjo nikech wawuoyo gi nyigwa Ramogi. Koro aneno ka plan mar loso tich ne gi ongego. Nikech kiwinjo kata ker osebedo ka wacho ne nafas ma plan mane en go nen mar loso tich mar affordable housing. To
to kapar ni mano nyalo kao oganda jo Kenya mose qualify ji tije ilose factories tije ilose kembe manufacturing to usewinjo ka ji ywak ni sani kidhie kata supermarket to ng'eny mwandu miyudo e supermarket gin mwandu mwa oko to mwandu gi iwacho ni mondo ilos mwandu gi e Kenya kae bechi gin malo kabisa kiloso gi e Kenya kae mwandu mwa oko yudo ka biro ka bei mapiny koro nyaka wachak ne kwa dhi manufacturing sector kama ere kaka wanyalo lower the cost of production mondo kambe gi odhi mbele gi ndiko ji nikech kamano e kaka wanyalo keto jogi e tich kok watimo kamano to ji dhi hinyore sani litne en ni ka iwuok oko kata kisomo gazet oboke tiyudo ka kembni mariembo ji tich ng'eny kabisa to kembni gi riembo ji tich ng'eny kabisa ka giywak ni ohala ok ber ji onge gi purchasing power ohala kata ka ji onge gi purchasing power tiyudo ka tijini manitiere kanyo mondo gi producer moro idwa loso kalamu kamayo yudo ka the cost of loso kalamu ni malo moloyo ki import igole e piny maoko afadhali kori igole oko mondo ikele ka to sami igole oko ikele ka iloso mana tije e piny ma loso kalamu no gilos nafas mar tich e pacho ka koro nyaka sirkal bed piny bang'in to ere kaka ginyalo revive manufacturing sector ginyalo revive service sector mondo tije olosre kuondego kik bed ni sama waneno kwasomo gazet to waneno notice of redundancies ma jo miriembe tich waneno joma dwaro recruit mondo wabed gi massive recruitment otherwise gini en time bomb obo muoch mana kaka Gen Z no muoch mano nawacho ni tiere generation moko ma atokwa ka samoro moko diego kanyo eno go bipenyo ni Victor eno wajo go dhulu eno bona jogo de kizungu to gisheng nikech oparo ni nafasi ma imako no in mitame mondo kiko oyud tich koro nyaka sirkal bed ma ngi kata National Assembly kata Senate nyaka gibed koro gichak ng'iyo strategies ma ginyalo increase production mondo wa reduce imports mondo bed ni mwandu ng'eny mwandu gite waloso Kenya ka sama waloso mwandu Kenya ka to waloso nafasi mar tich to bende wachamo mwandu wa kik bed wan jomoko loso nwa to wachamo mwandu gi to gin ma gimedo loso nafasi mar tich e pinjegi walokore chiro mar jomoko aparo SG no ng'ada matin wacho ni sirikal ni kane donjo nowacho ni wach mar unemployment kata koso tich ne nie okang' mamalo e wechege manodhi timo apani kae monego focus duto ka focus ose Gachagua focus duto odonje kaka inyalo create jobs ne youth ji ng'eny and weekend ni onyiso adhara ni joma ni the number is increasing nikech magi to ne mana to sectors kende nikech nyaka nyo sirikal donji yo mosewacho noloso go wach tich en affordable housing iwacho 260,000 iwacho ambe winje to gin koro ka wasetimo affordable housing wasegedo te what next kora pani the best way en manufacturing kani neno manifesto mag joma ne chungi wach manufacturing apani odhi konyo to wach moro ni wakawo jo watero Saudi watero kiakure jamani bende nyosha ni en mwonyo Panadol to malaria to dhi mana mbele to bende kata kuno endo aparo ni sirikal onego tim matek mondo los chike marito jowakani kuno Victor nitiere gin stoche ma bende wajaneno kata mana e wang' jowi mar TV kata mana wawinje radio story mawuok kuno be seche moko ok ber ahinya jowa kochopo kucho to chalo joma gin on their own kora pani sirikal bonego bi gi chike moko maluwo ni kisekawo ng'ato itero Saudi dong nitiere kaka jo anyuola makae nitiere kaka ka wacho bet matek kocha tikele apani mano endo gima iduoge nikech samikawo ji katiyo ji kendo iwacho weche mabeyo to weche kosechopo kucho chonde to video mage mako to gioro Kenya kae onego familia madala kae chuth nikech seche moko ji modhi ailago gin bende makoro ne gin breadwinner madala kae to kioro video machalo kamano ma kata imbe ng'eni seneno ok ber koro apani sirikal bende onego ng'i ni waloso chike ma kata kwatero jowa kuno endo to gibedo protected erokamano wach malit mokalo nyakorongo jwang' sawa orumo ka
odong' dakika maromo 4 kende to walung'e lunga. SG, wach mar mogik minyalo wegoro jopiny mane winjowa kendo neno. Wach mar mogik en ni weche ariyo mokwongo ne wacho ni sani nafas oyawanwa dhoot mar donjo sirikal, wadonjure sirikal ni wabi wan mana jo Kenya kendo sirikal rito mana jo Kenya. Mar ariyo en wach mar arita kwe no, aparo ne en wach malit ahinya. Nyaka wang'i ane to nek ma timore sana sana e piny mar Luo ni, jonjore manego ji e piny mar Luo ni nyaka kawn gi okang' kendo an gi geno ni obila nyaka koro biro chung' motegno mondo ne kaka ginyalo mako jogo ma nego ji e piny Luo. Erokamano nya Luke. Erokamano, apani wach arita kwe en gima wanya wacho nyaka piny yawre. En wach ma koro ng'ato ka ng'ato nyaka ng'e ni neighbor ne en ng'ama chalo nade, ng'ama nyien modonjo e gweng' no wa kanye to en ka ng'awa. Kasto mogik kendo pod wamedo mana kwa jowa, wamiuru nyithindo matimo penj lwasi malong'o, weche mag tho mar tiedero, ji bedo gi chokruok kam joma jogi oweyo e yo mar tho. Watemo waduoko volume piny, en dwe achiel ka gisetieko to ngima biro dhi mana mbele. Erokamano nya Luke Awich kaachiel kod Eric Oduoro ma bende ne wabedo go kawuono kaka wanene. Mos makende kaw mos ne Roslyn Obala mabende wacho ni dogo mobedo ka kawuono, kata kamano nikech dich mok nyal geng' ok obedo kodwa kawuono. Luongo Roslyn Obala HSC, Fred Ogweno Governor maonge portfolio kanyakla kod Senior J Bonyo mabende kaloro kod dich mok nyal geng' ne onge kodwa okinyi makawuono. Elo producer marwa Ken Muga kaachiel kod bende director marwa okinyi makawuono Alex Obado wuod Rarieda, awinjo luongore ni Oyoma kendgi ka gin gi Roslyn Obala mabende kawuono ne oneno ni chenro makawuono chopo kare. Ndi bende kawo thuolo makende matimo mos ne jafwambo gi keyo matuklu Nicholas Anyuon manyocha owito wuon-gi ma bende ang'eyo ni koro ikore mar iko wuon-gi. Ka ok kamano riti makawuono, kwe ma Jehova Nyasaye mondo obed kodu. Nyinga en Victor Otieno Makajuma, nyaka juma manyien kendo oriti makawuono. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre sa 2 okinyi, kik bai.